ni warruok Kilichoitwa wokovu, ma samoro osekon nyathiwa yaw chunyi donji saa zingine ushaambiwa mwenzangu, fungua moyo uingie, mijiwie ni wuoth awuothani unahimizwa tu tembea. Ok owari be ok dwar mondo owari ne gima ni kacha. Hujakombolewa kwa kile ambacho iko pale karibu. Nyasaye waro ng'ato samoro ni gik mopondo ahinya piny ka. Mungu anakomboa mtu kwa kile ambacho imefichwa sana hii ulimwengu. Jotung wer nofugo wer ni dine onge in dikoro achal nade. Waimbaji wamewimba wimbo kwamba kama sio wewe ningekuwaje. Namba achiel, samoro ka ji radoga gi Nyasaye, Ya kwanza, pengine watu wakikutana na Mungu to girado gi Nyasaye ka ne gin e chandruok, samoro ng'ato tuo, samoro ng'ato nie dhier moro mokaso kode, gik mopogore opogore. Pengine unakutana na Mungu ukiwa kwa shida ama ugonjwa ama shida tofauti tofauti, To warruok nyalo timore ne ng'ato na wokovu inaweza tendekea mtu kata maonge tuo moro mane tuo e sechego. Hata kama hana ugonjwa ambayo nimemshika kwa wakati huo, Nikech ok warwa nikech tuo, sababu hatukombolewi juu ya ugonjwa. To jaricho emiwaro. Ni yule mwenye dhambi ndiyo anakombolewa. Apako Yesu. Amen. Sifu Yesu. En mani thothne Ni kwamba wakati mwingine jaricho maonge gimoro momedre masande thothgi ok thor yie mondo odonji e wach nyaka girad gi pek kata chandruoge. Mwenye dhambi ambaye hana shida hawezi kuingia kwenye wokovu, ni pale atakapokutana tu na shida. To warruok timore ne ng'ato kata ma ok tuo. Na wokovu inatendea kwa mtu hata yule ambaye si mkuu. Tek ni chunye ogik e ng'eyo ni an jaricho to yie mondo Yesu Kristo owar chunye. Tu moyo wake iko kubali kwamba yeye ni mwenye dhambi na amekubali Yesu amuokoe. To warruok ka Yesu osewaro ng'ato Na wokovu Yesu akishaokoa mtu miwuotho kode ekibiro ng'eyo ni Yesu an ne inyalo wara. Ukatembea naye ndio utagundua kwamba Yesu ulifanya vizuri kwa kukukomboa. E wuodh warruok nitie got, Kwamba katika hii safari ya wokovu kuna mlima, nitie konde konde, kuna kona, to jawacho ga niya, na huwa anasema ya kwamba penj be nie wuodhni. Kuna maswali katika hii safari. Penj nitie wuodh warruok. Kuna maswali katika hii safari ya Ma wokovu. ka ng'ato ok rit wach, Kama mtu halindi neno, to penj nyaka nege. Maswali itamwangusha. Penj Mtihani. Ng'ama sete ok ema none. Anayetunga mtihani sio yule ataichunguza tena. Satan en jaset penj. Shetani ni wa kutunga mtihani. To Nyasaye ema wuon Yesu mawarowa to janon penj. Lakini Mungu ndiye anayechunguza mtihani. To sama penj oremowa, wakati tumeangukia mtihani, wa fail. Tunaanguka. Piny ruodh polo bedo gi lit karangowa. Na ufalme wa mbingu inakuwa na uchungu ikitutazama. Kendo ka iti nyalo winjo ywak mar roho, Tena kama sikio lako inaweza sikia kilio cha roho, tinyalo winjo ka roho ywak ni kanyo to koro ng'ane oduoko kamano nang'o. Utasikia roho ikilia, sasa hapo fulani amejibu hivyo kwa nini? Sama piny ruodh mudho yudo ng'ato, piny ruodh polo winjo lit. Maana wakati ufalme wa giza inapata mtu, ufalme wa mbingu inasikia uchungu. To warruok timorenwa to ok nono. Maana wokovu inatutendekea bali sio bure. Warruok ok wayud nono. Wokovu hatupati bure. Warruok wayudo nikech nengo mane osechul. Wokovu tunapata kwa ajili ya gharama ambayo ililipiwa. Onge ng'ato manyalo dhi gharama mar chulo nengo moro mi ayo obed mamor ka gima nochulo e nengo cha ng'ato ketho. Hakuna mtu anaweza enda kulipia gharama kitu ili bali awe na furaha mtu akiharibu hiyo kitu aligharamia. Mano timore nyaka e udi. Hiyo inatendeka hadi kwa manyumba. Kata ka nyathi, Hata kama wewe ni mtoto, inyalo neno ka nitie gimoro okethore, nitie winjo ka janyuol wuoyo kodi motegno. Utapata kama kuna kitu imekuharibikia, mzazi ataongea na wewe kwa uchungu. Ok owuo motegno ni ok odwari. Haongei hivyo eti hakutaki. Owuoyo motegno nikech owinjo lit mar gharama manodhi. Nitie kaka nondhunore mondo onyal kelo gima koro kethore nino kata mikethono. Anaongea kwa uchungu sababu kuna gharama alienda, anasikia uchungu ya gharama ya hiyo kitu yenye Koro umeharibu. warruok ma wayudo Sasa wokovu ambaye tunapata mia Ambayo wanafundisha na wanahubiri. Ok obiro nono. Haikuja bure. Biro ne nowe polo duk. Kuja kwake iliacha mbingu uchi. Kiwalo wuod Nyasaye achiel makende. Mwana wa Mungu wa kipekee akiteuliwa. To ok okelo warruogno kayot. Na hakuleta hiyo wokovu ikiwa rahisi. Obiro kode kotek nikech ne nyaka okadhi e sand. Alikuja nayo ikiwa ngumu, maana ilikuwa lazima apitie mateso. Ae ochwero rembe. Na hadi akamwaga damu. Koro kokalo kuom sandno. Sa kupitia hiyo mateso. Yesu ok nyal mor, Nyasaye ok nyal mor, Roho ok nyal mor ka an gi in mowarwa ok wawuoth kaka onego wawuoth. Kupitia hayo mateso Yesu hawezi kawa na furaha, Mungu pia hivyo, Roho Mtakatifu hivyo, kama hawezi tukatembea kwa njia kamilifu ambayo inastahili tutembee. Mano kinyalo chopo e ng'eyo to achopo e ng'eyo. Hiyo kama unaweza fikia kujua nami nifikie kujua. Biro chuna mondo arit warruogno kadhi nyime gi dak gi Nyasaye ma jaadier. Itanilazimisha nilinde hiyo wokovu nikisonga mbele na Mungu mwaminifu. Chak gi kama tin e loko manyien mar Zaburi. Anza na mali kidogo katika kitabu cha Zaburi. Oh, 18 25. 18:25. Agano Jipya. Wachak ane gi kanyo. Tuanze na hapo. 18 25. Ndiko wacho niya, In Ruoth Nyasaye ija-adiera ni joma ok In Ruoth Nyasaye ija-adiera ni joma ohero adiera, kendo ilong'o ni joma long'o. Makane. Shikilia. In Wewe. Tiende ni ng'ate ma wuoyo. Inamaanisha mtu ndio unena. To wacho gima ofwenyo kuom Nyasaye. Anasema chenye amegundua kwa Mungu. Kik wadwar ng'ano ni ng'a. Usitafute huyo ni nani. To wanyalo wene thuolo ni en Roho Maler. Tunaweza mwachia nafasi ni Roho Mtakatifu. In Wewe. Mondo iwach ni in en gima ineno. Ili En useme, ng'ama ineno. ili useme ni wewe ni kile unachoona ni yule unayemuona. Apako Yesu. En gima ber miwuoro ka ng'ato nyalo ga chopo e neno Nyasaye. Ni kizuri kabisa kama mtu anaweza fika kumuona Mungu. Ng'ama waro mana ka. Aliyeokoka aliye hapa. We bet e kom iyweyo mar chuny. Acha kuketi kwa kiti cha mapumziko ya moyo. A e chuny mang'ich mar osewara. Toka kwa roho inayetulia kwa umeokoka. Pastor waber yalonwa wach maber. Pastor wetu ni mzuri. Bishop waber, jayand waber. Askofu hivyo, mhubiri wetu hivyo. Kuon go jachien nyalo galie. Hayo shetani anaweza kukubungaza. Inastahili ufike. Ing'eyo. Kwa kujua. Apako Yesu. Amen. Ma kata ka in e lamo kilamo, Hata ukiwa kwa maombi, kata kilamo e odi, hata ukiomba kwako, to onego ine ka Nyasaye biro minene. Inastahili uone Mungu akija na Nikech lemo en wuoyo gi Nyasaye. Maana maombi ni kunena na Mungu. To ka Nyasaye wacho ni polo okete kome mar bet to piny oteno e tiende, nyiso ni en ng'ama inyalo neno. Mungu akisema mbingu ameweka kiti chake cha kuketi, dunia ni mali anaegeza mguu, inamaanisha ni mtu unaweza muona. To ok nene e ring'o gi remo. Lakini haonekani kwa damu na nyama. Nyasaye be ok ne e paro. Mungu pia hawezi ukamuona kwa wazo. Nyasaye ineno e chuny. Mungu anaonwa kwa moyo. An be koro to nyo owara gi nyoro dawach kamano. Mimi pia niliokolewa na jana naweza sema hivyo. Tang'e kaka waseromo mondo inene ok gima chiegni kata gima yot. Najua venye tumekutana kumuona si jambo rahisi, si jambo la Ndalo moro nalame e kor bungu kamoro mobiro godhiambo. Wakati mwingine nikamtafuta jangwani kwingine akakuja na jioni. Okwongo otieko wach e dhoga. Akamaliza neno kwa kinywa changu. Sama aparo nawuoyo ahinya kode. Wakati nilidhania naongea sana na yeye. Ae to ochako wuoyo koda. Akaanza kunena nami. Koro an be agone ogoya break mondo awinj gik mawuok e dhoge kowacho. Mimi pia alinisimamisha ili nimsikie kinachotoka kinywani mwake akinena, Taneno tierene. na nikaona uwepo wake. Tabet e kidi moro takone kare be bede gi kanyo. Nikawa kwa mawe, nikakaa kwa mawe lingine, nikamwambia nawe keti hapo. Weche mane owacho chieng'no naneno. Hiyo mambo ambayo tuliongelelea hiyo siku niliyaona. Muma nowacho ni in Sasa gano hiyo inasema wewe, in Ruoth Nyasaye wewe mfalme Mungu, ija adier ne jok mohero adier. Wewe ni mwaminifu kwa wale wanaye wanayependa ukweli. Ilong'o ne joma long'o. Wewe ni mzuri kwa wale wazuri. Kapod ok achopo e long'ono. Kabla nifikie hayo, Gima biro nyiso ni in gi Nyasaye ma adier, kinachodhihirisha kuwa uko na Mungu wa ukweli, ibiro winjo ka chunyi otwere kuome titweri kuome. Utahisi moyo wako imejifunga naye na ukajifunga naye. Kendo ibiro winjo ka chunyi ok oyie kethone. Utahisi moyo wako haijependa kufanya dhambi kwake. Nikech Nyasaye adier no kikethone mondo uchak uradi, Maana huyo Mungu mwaminifu ukimharibia ili mkutane tena, ok ogima chiegni. sio jambo la karibu. Mama moro chal mane oyude. Mama mwingine ni kana kwamba alimpata Eunice Ogoma Kefa. Eunice Ogoma Kefa, Nowachonwa wach moro e ode chieng' moro Sawagongo. akatuambia jambo lingine kwake kule Sawagongo, Koluwore gi penjo ma joma ne wan go nopenje. Kupitia maswali ambayo watu tuliokuwa nao walimuuliza. Nowacho niya, Akasema ya kwamba, ok onego jotich Nyasaye akasema wajakazi wa Mungu, mondo Nyasach polo gi piny wiri, ili Mungu wa mbingu na nchi akupake, ok ogima yot. si jambo rahisi. Ma kiketho wirneno, Utakapoharibu huo upako, akia ka dichak iyudi. sijui kama utapata tena. Mano emomiyo ok atim ma gi ma kod macha. Ndio sababu sifanyi hii na hii na ile. Teni gima noyudo kuom Nyasache adier cha, chunye neno ni onego orite nikech Nyasaye cha jadier. Inamaanisha alichopata inastahili aitunze, maana huyo Mungu ni mwaminifu. Da nyalo bedo ng'ama diro na amen. Da gwedhra. Amen. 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 Ugo ko. Ka nyalo bedo ng'ama gona gana amen. Kama naweza pata Abe anayesema mane chiemo machamo kama chung'e. hiyo ndio chakula nakula hapa mahali nimesimama. Apako Yesu. Amen. Kiyudo ng'ato tugo gi wach Nyasaye, ng'ano ok oyudo Nyasache adier. Ukipata mtu anacheza na neno la Mungu, huyo hakukutana na Mungu wa ukweli. Koro ok chande. Sasa afadhaishwi. Ini ng'ama oyudo Nyasache adier nyalo konye to ng'acha ketho wach Nyasaye manade, lakini ng'acha ok ne ka gima en oketho. Aliyekutana na Mungu wa ukweli atasema yule anaharibu neno la Mungu kiasi gani, bali huyo anayeharibu hatatambua kuwa anaharibu. Gima tame neno ni en oketho. Sababu gani inamzuia kuona? Mano yudo onge gi chikene. Aliyepata hana torati zake, Oonge gi ndache ma nyaka iluwe kuwuotho. hana njia yake, utafuata ndio mtatembea. Nyasache adiera nigi yore. Lakini Mungu wa ukweli ako na njia zake, Ma Ezekiel nowacho ni yore Nyasaye to riere. ambaye Ezekieli akasema njia za Mungu ni kamilifu. Koro namba achiel ng'ama oyudo Nyasache adiera obedo jaadiera. Nambari ya kwanza, aliyepata Mungu wa ukweli lazima Ok awe ne mwaminifu. jayalo, sio kwa ok ne mhubiri, dhano moro, sio kwa ne binadamu, Nyasaye no mondi. bali kwa huyo Mungu kwanza. Amen. Amen. En jadiera e yorni, en jadiera e yorni, en jadiera e yorni. E yorene te ok iyudi mogajore maonge adiera e igi. Atakuwa mwaminifu kwa hii njia, kwa hii njia, kwa hii, kwa njia zake zote, hautapata inayoenda kombo kati yao, Nikech ong'eyo ni gima kiny okia, maana anajua cha kesho akijui. Ok ong'e duok Yesu ni tich adi. Ajui kurudi kwake Yesu ni siku gani, Ok ong'e ni penj idhi set tich adi. ajui mtihani wataiweka siku Ok gani, ong'e ni lweny to biro tich adi. ajui vita itawaziri siku Ok ong'e gani, ni yamo to biro tich adi. ajui dhuruba itatokea siku gani. To ka gigo oyude koonge gi Nyasaye dokadh nade? Na hayo yote akimpata kama hana Mungu atapita aje? Dokadh nade? Atapita aje? To ng'ama ok oyudo Nyasach adiera onge gima chande, en iluonge ni yawa ni kode. Asiyempata Mungu wa ukweli haana kinachomsumbua, maana yeye ni yule tunaenda naye. Nyasaye onego iyud madak kuomi, Inastahili upate Mungu anayeishi kwako, odak kuom jotich Nyasaye ma wan go. anaishi kwa wajakazi wa Mungu tulio Ka nao. warado, Sasa tukikutana, to Nyasachwa no duong' e dierwa. huyo Mungu wetu ni mkuu kati yetu. Kinde moro jatich Nyasaye Calvin nipuonjo wach moro Homa Bay. Wakati mwingine mjakazi wa Mungu Calvin ukafundisha neno lingine kule Homa Bay, Wiyi ma kamoro diwil mana kaka an wach moa e dhoga moko wiya lalnaga. pengine unaweza sahau jinsi mimi neno itokayo kinywani mwangu inanipotelea saa zingine. Chieng'no weche moko nobarowa mag Nyasaye machon. Ah, Hiyo siku kuna mambo za Mungu wa nyakati, Tiwuoyo mikoni ka ng'ato nigi Nyasaye. ukanena ukasema kama mtu ako na Mungu Gin kata ji abich e od lemo. wawe hata watano kwa nyumba ya kuomba, To gimire higa achiel ni wadhi wamany ji to ng'ato ka ng'ato kelo ng'ato achiel e higa achiel. wanasema tunataka tu... Ng'ato ka ng'ato kuomwa ji abich dhi omo ng'ato achiel. Wakasikizana kati yao watano, wakasema mtu kila mtu kati yetu tunaenda kuleta mtu mmoja mmoja, To Jomobirogo wamiyo Nyasaye ma wan go. na hao wenye wamekuja tunawapa Mungu tulio nao. Higa mar ariyo wadok dwar ji apar. Miaka ijayo tunaenda kutafuta watu wa 10. Nitemo wuoyo e dongo mar churches. Ukaongea kukua kwa makanisa. Gona amen. Amen. Koro gima biro miyo mano ok timre en ka ok an gi Nyasaye to jal ma wan go ok nigi Nyasaye to jal machielo ok nigi Nyasaye. Kitakachofanya hayo isitendeke ni kuwa sina Mungu tuliye naye hana Mungu mwingine pia hana Mungu. Wach madwa ni ing'e to an be ang'e. Jambo nataka ufahamu nami nifahamu. Chieng' mawera gadiera Wakati mtatengana na ukweli, kik agen ni nitie Nyasach adiera madawuothogo. nisitumaini kuwa kuna Mungu wa ukweli nitatembea naye. Kik agen ni nitie Nyasaye magolo jalweny chieng' mondo awuothogo. Nisitumai kuwa kuna Mungu wa kutoa watu kwa vita nitatembea naye. Kik apar ni nitie Nyasaye makadho gi ji e lweny mabiro kadho koda. Nisiwaze kuna mtu anayepita na watu kwenye vita atapita nami. Mana wuotho awuotha wuotho wuok wan jowuoth wawuok wadhi. Hiyo wacha tutembee, sisi ni wanasafari, tutembee tu. In ruoth in. Wewe ni mfalme, wewe. Amen. Amen. In ruoth Nyasaye. Wewe mfalme Mungu, Ija adier wewe ni mwaminifu ne jok mohero adier. kwa wale wanaopenda uaminifu. Adiera ok nyal bet e iyi ka warruok onge. Uaminifu haitaishi kwako kama uokovu hakuna. Dak iyud adier. Kiwena wuoni. Ukidhani na kudanganya, Rang kiti kane pok owari. tazama jinsi ulivyokuwa wakati haukukuwa umeokoka. Nitie weche moko mane wuok e dhogi machal adier. Kuna mambo yalikuwa inatoka kinywani mwako inafanana na ukweli. Ara in ema in yath monyak, rang ane gik mane nyago. Nyaka iyudo ka tung' koni onyago miriambo, tung' koni onyago chilo, tung' koni onyago mudho. Adier moro be oyudre achiel. Sasa wewe ndio mti uzaao matunda. Tazama upande wako mwingine umezaa ukweli, mwingine Mondo iwinje umezaa uongo, mayot. mbele ni uongo, mbele ni giza. Mondo iwinj mayot. Ili usikie viurahisi, Ka iyadho maembe, kama mti wa mwembe, kamoro nyago machunga, kwingine imetoa machungwa, bade moro nyago maembe, kwingine imetoa maembe, bade moro nyago mapera. kwingine imetoa Mano e kaka ng'ama ok owar chal. hivyo ndo venye mwenye ajaokoka anafanana. Amen. Yes. To mondo iyud ka yath nyago olembe duto ma mag yadhno, nyiso ni en yadhno real. Upate mti inatoa matunda ya hiyo mti kamili, utapata hiyo mti ni hiyo mti tu. Koro bedo jaadiera chakore ka warruok odonjo to warruogno arito osiko kuoma. Sasa kuwa mwaminifu inaanza kama mtu ameokoka, na hiyo uokovu ninailinda kutoka kwangu mimi mwenyewe. Wach mawacho no nowachna mwaka moro. Ninayoyasema niliambiwa mwaka fulani. Ne en odiechienga moro nayweyo ne en odiechieng' mar apar kama. Ilikuwa siku yangu, nilikuwa napumzika, ilikuwa siku ya 10 hivi. Wachno nowachore niya. Hiyo jambo wakasema hivi, Yesu Yesu nowuotho e pinyni alitembea ulimwengu huu. Kanyiso ji warruok kaka chalo. Akionyesha watu wokovu jinsi ilivyo. To ji Na watu ohero mudho molo ler. Wanapenda giza zaidi ya mwangaza. Ni emomiyo Muma ok chopo ne jogo kare. Ndiposa agano haifiki kamili kwa hao. Koro kichako rango Muma ma ok chop kare, Sasa ukianza kutazama hiyo agano ambayo haifiki kamili, inyalo nene mana ka warruok osetimreni. Unaweza iona kama wokovu imekutendekea. To kendo mana kisomoga Muma, Tena ukisoma hiyo agano, e kibiro winjo weche ma Nyasaye owacho e Muma tineno ka moko ok chopni. Ndio utasikia yale Mungu amenena kwa Biblia na zingine haikufikii. Ka wach Nyasaye madier no nie iya to nie iyi. Kama neno la Mungu la ukweli iko ndani yangu na iko ndani mwako, To weche Nyasaye nyaka na neno la Mungu ama maneno za Mungu lazima nyaka chopi. Lazima zifike. Onge got modhi malo Hakuna mlima iendayo juu machalo manyalo tamo wach Nyasaye kadho. Yenye inaweza zuia neno la Mungu kuvuka. Wach Nyasaye nyalo gole oko e nyimi kata nyalo miyo iidhe mikadhe. Neno la Mungu inaweza iyeyusha mbele yako ama inaweza fanya uipande Gi kaka olich obwogo ji no. Na jinsi ni kubwa inashtua watu. Gi kaka oteko ji no. Na jinsi inatetemesha Ok watu. kuom tekoni. Sio kwa nguvu zako. Kuom wach. Bali ni kwa neno. Gima miyo Nyasaye timo gik matek. Sababu gani Mungu anatenda mambo? Mondo ohakikisha ni wachne. Ili ahakikishe neno lake kwako. Nowacho niya, Akasema ya kwamba An Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto. Mimi mfalme Mungu awezaye vyote. Manyalo. Anayeweza. En Ruoth Nyasaye manyalo duto. Yeye mfalme Mungu awezaye vyote. Amen. Amen. Duto no an emoyie nyalona. Yote ni mimi amekubali kuniweza. In emoyie nyaloni kisike wachne. Ni wewe amekubali kukutendea ukidumu kwa neno lake. Emomiyo jandiko no wacho ni in Ndiposa mwandishi anasema wewe ija adier. Wewe mwaminifu. Nyiso ni oserango Nyasaye no ka gi kacha. Inamaanisha amemchunguza huyo Mungu hapa na pale. Moyudo ka Nyasaye pok owuonde to pok ofele. Akapata Mungu aje mdanganya na aje mwangusha. Kendo pok owe wiye kuot. Aje ofanya aibike. Koro biro kone Nyasaye ni in. Sasa akasonga mbele ya Mungu akamwambia wewe. Chal gima okone Nyasaye nasenene dichi kuom gik mitimona. Ni kana kwamba anaambia Mungu nimeona uaminifu wako kwa yale unanitendea. Ng'ama owar man ka. Mlokole aliye hapa. Onge lweny. Hakuna vita. Onge aora. Hakuna mto. Onge nam. Hakuna bahari. Manyalo dhi kodi kowari adier. Yenye inaweza enda na wewe kama umeokoka kweli. Nikech Nyasaye mowari adier no. Maana huyo Mungu aliye Naam. anajua jinsi watu wanapita kwenye Onge bahari. kaka igo lweny. Anajua jinsi ya kupiga vita. Onge kaka ihoyo chuny joma neno masira. Anajua jinsi ya kubembeleza moyo wanaoona dhiki. Ong'eyo kaka otayo joma tiendegi yom yom manyocha kochako wuoth. Anajua kufundisha wenye walioanza safari kutembea. Ong'eyo kaka ochopo gi ji e gol manomiyo owarogi. Anajua venye anatoa na watu kwa kiwango cha wokovu wao. Ong'eyo. Anajua. En ok onyal tayi koriki. Yeye hawezi akakutembeza na nguvu. Kendo kopuonji ok opuonji kodharawi. Hata kufundisha kama na kudharau. Kendo kokonyi ok okonyi ka dhano wadu. Akikusaidia hata kusaidia kama binadamu mwenzako. Ija adier. Mwaminifu wewe. Ne joma ohero adier. Kwa wale wanaopenda uaminifu. Wach moro nyoliel e chunya. Kuna jambo lingine lilikuwa inang'aa moyoni mwangu. Ni to wach Nyasaye. Kwa neno la Mungu. Ng'a puonjora kuom pinyni. Nilikuwa najifundisha kwa huu ulimwengu huu. Chunya ne odok. Moyo wangu ikarudi. To aparo kuom ng'ato ma nyinge to koro dang' ok adende. Nikawaza kwa mtu jina lake siwezi nikalenga. Ma yande jarit Raila. Wakati wa Kata nyuma, jating'o ndai. wakati wa nyuma, wakati wa nyuma alikuwa anatembea na Raila. Alikuwa anambebea mkoba. E kinde ma nyocha ng'anyo lich. Wakati wa huyo mtu, wakati wake huyo mtu alikuwa mtu mshujaa. Nomake kidwaro kuma Raila nitie. Alishikwa wakitaka Raila kuwapa. Ma jogo lal kode ma jodala gi mogo koko. Hao watu wakapotea na yeye wa kwao wakapiga kelele. To Koduogo mowuoyo to kirange to chalo ni ok owacho kuma Raila nitie. Aliporudi kunena, ukimtazama ni kana kwamba hakusema ukweli mahali Raila yuko. Ng'ama dine konya neno gima kamano? Nani alinisaidia kuona kitu kama hiyo? Ang'o mamiyo ng'ato nyalo ndhunore mowach ni siri ni ok nagol kata bone ochung' kata wach malich manade mochung'? Ni jambo gani linaweza fanya mtu ajichunye aseme hii siri sitalitoa, liwe liwalo, bunduki simame, ama jambo kiasi gani imesimama? Mondo iwuoth gi Nyasaye madiera miwuodh wuodhno michal gi migolo wuodhno oko. Ili utembee na Mungu wa ukweli, utembee kwa hiyo safari, ikionekane kuwa unatoa hiyo safari nje, Ma Nyasaye be manowari be wach ni yawa nanyalo waro nyagine nanyalo waro ng'ane. hadi Mungu aliyekuokoa aseme nilifanya vyema kuokoa binti wa fulani ama Warruok mana warego ok obedo kayiem. hii wokovu niliyompea ijekuwa bure. Kinde moro Wakati mwingine ka wakonyo jal moro lamo Nyasaye tukisaidia mtu fulani kuomba Mungu, ne nyathi moro manyako alikuwa binti to chuny moro nojuke e skul college na kuna moyo ilimzuru shuleni akiwa college. Noyudore law matin komo kamoro kanyo manyien maler. Alipata nguo ndogo ikianikwa mahali, ilikuwa mpya safi. Sa modhi luok oneno ga lawno kanyo. Kila wakati akienda kuoga anaiona mala pale, Sa modhi luok oneno lawno kanyo. kila wakati akienda kuoga anaona hiyo nguo pale. Koro rango lawno kanyo dweche ariyo. Akaitazama pale miezi miwili, Chunye wuoyo ni ma onge wuon gi. moyo wake ikanena ikasema, hii haina mwenyewe, Oler ma gima ditama tiyo kode be onge. ni safi, kitakachonizuia kuitumia hakuna. Nokawe notiyo kode. Alichukua akaitumia. Kara chieng' manokawe nokawo pinyruoth machielo. Hiyo siku ambaye alichukua akachukua ufalme mwingine, Mane rite ga arita ni mad chieng' modhi mulaye. ilikuwa inamngoja tu siku nyingine uniguze. Koro sama pinyruodh polo be pinyruodh jochiende. Sasa wakati wa ufalme wa Mungu kuanguka kwake inamtoa katika ufalme wa shetani, To Satan cha dimbo wach niya. na huyo shetani akalenga jambo ya kwamba Aserango chunye. nimetazama moyo wake Ayudo konyalo kano siri. nikapata naweza ficha siri, Kendo onyalo rito wach mowachne mok okethi. anaweza tunza jambo ambaye ameambiwa bila kuharibu, To nikech wuon gi tiyo ne ng'at cha. maana babake anatumikia yule. Wuon gi ne en jalup bishop. Babake alikuwa Giluongo Yesu ni ng'at cha. sasa wanaita Yesu yule mtu. En be wadwa notinwa. Sasa yeye pia tunataka atutumikie. Wuon gi tiyo ne ng'at cha kamili. Babake anamtumikia yule kamili, Obende chunye tut wanene. yeye pia moyo wake imeenda kilindini, tumemuona. Mondo ok yot mondo wach gimoneno. Tena si vyema seme yale ameona, Mano emomiyo wayiere wan be. na hiyo ndio sababu tumemchagua na sisi pia, To kama tin ologi. na jambo kidogo imewashinda. Ondik ni ok Nyasaye ok jwang' nyithi joma kare. Sasa tukawaambia, imeandikwa Mungu hawezi acha watoto wakamilifu. Okoni mano to adier wuoru marumo. Akasema hiyo ni kweli, na hukumu ikaisha. To kakawo wachno mariwo gi manyoche jalcha okadhe jating'ne Raila Ndai Na nikichukua hiyo jambo nikaunganisha na yule aliyebebea Raila mkoba aliyopitia, ok mano kende sio hiyo pekee, kaka jokuo chamo kiapo hadi wa venye waizi wanakula kiapo, mondo iyud ka jakuo fulo wadgi ng'ano pok ochamo kiapo ili upate mwizi. Anasema mwizi mwenzake aje kula kiapo. jakuo yie tho Mwizi amekubali kukufa, otho gi wachno e chunye ni ng'ane to kataje nyinge anakufa na hiyo jambo moyoni mwake, fulani sitamtaja jina. e wuodh warruok Katika mwendo wa wokovu be ng'ama owar onego yud chunyno sasa, mlokole pia anastahili apate hiyo roho. gi e kona mane Katika kona gani? lwenje mang'eny joma owar romogo Vita vingi walokole wanakutana nayo nikech wach moa e dhogi kwa sababu ya neno itokayo kinywani mwao. ok ong'e ni ng'ama obet batha Ajui anayekaa kando okia yake, ng'ama obet bute ajui aliye karibu naye, oonge chich gi pinyni ana tashwishi na hii ulimwengu kendo en ok ong'e ni ok en mar pinyni tena, ajitambua yeye si wa hii ulimwengu. Oh. jalego moro nowachona Walego mwingine akaniambia, Ni kane gitemo rango gari mane Obama obiro go e Kenya ka miluongo ni The Beast. Walipojaribu kutazama gari yenye Obama alikuja nayo inaitwa The Beast, To koni mabati mare ne ni inji ochiko. Wakasema mabati yake ilikuwa inchi 9, thickness yake, uzito wake Inji abich. na kioo yake, uzito wa kioo ilikuwa inchi 5. Kapok oloso kata gari maringo ka gi inji abich. Haijawahi tengenezwa gari inayokimbia hii area. To ot mane sirikand Kenya otengone, na nyumba ambayo serikali ya Kenya ilimtengea, nooro joge mochako muone kioo mag bulletproof. Akatuma watu wake wakajenga kioo inayozuia maovu ikikuja. Omed ketie arita e rang'iny mamalo maloyo kama rieko jo Kenya nogike kode. Walizidi kuweka ulinzi zaidi ya hekima ya Wakenya waliofika naye. Ang'o mamiyo mano ne timore? Sababu ni gani hayo ilikuwa inatendeka? Momiyo jorito ma Kenya mano omiyo be oketgi chien gin gidong' ka joom pi mimodho ne ji. Iliyofanya walinzi wa Kenya aliyopewa waliwekwa kando ni kana kwamba wanaletea watu maji ya Number 1, jambo la kwanza, ong'eyo ni jowasik ngimane. Anajua maadui wa maisha yake. Nyalo tiyo gi piny moro amora mondo onege. Inaweza tumia nchi yoyote ili muue. Koro kata urwake wendo to ochich mana ni samoro nyiewu. Sasa hata mkimkaribisha mgeni, ana tashwishi, mnaweza nunuliwa. Ok oyie garita momiye nyaka oketie mare. Aje kubaliana na ulinzi mnayompa, lazima aweke yake pia. En gadiera garita ma mare kende. Ako na uhakikisho na ulinzi wake yeye mwenyewe. Emomiyo geche mana nobiro ringo ka be ok oringo go. Ndiposa magari yaliyotengewa atatumia hapa Kenya hakutumia. Kenya nyalo wuok gi ndege mocheki to kichopo kucha to upodho ni nitie gima osetim. Maana hapa Kenya unaweza toka na ndege ambayo imechunguzwa, lakini ukifika pale mnaanguka kwa kuna kitu ilitendewa. Mano ema duoga mondo awuo kodi. Hiyo ndio inanirudisha ninene nawe. Ng'ama owar ok nyal bedo gadiera gi piny. Aliyeokoka hawezi kuwa na ukweli na ulimwengu. Kendo kaka joka nochich gi rit gi gigi Kenya ka, e kaka onego ichiji gi gir piny mok gir warruok. Venye wale hawakuamini vitu za Kenya, ndipo jambo inayefanya maneno. Kwa hiyo jambo naisoma katika kitabu cha Samueli. Oh, mokwongo. Samueli wa kwanza. 30. 30. Wachakane matindo 10. Tuanzie ndogo 10. Samueli wa kwanza 30 ndogo 10. Kata loko machon ber abera. Hata tafsiri ya kale ni nzuri. Loko manyien owacho, ji 200 nool ahinya ma ok nyal ng'ado aora. Omiyo ne gidok kanyo, to Daudi gi ji 400 nodhi nyime gi lepo. Verse 11. Eka ne giyudo ja-Misri moro e pap, mi gikelo ir Daudi. Ne gimiye chiemo mochamo kod pi momodho. Bende ne gimiye ng'owo mong'in kod saga 2 mag mzabibu motwo. Kosechiemo chunye noduogo, nikech nosebedo ka ok oyud chiemo kata pi modho kuom odiechienge 3 gotieno 3. Wach 13. Daudi nopenje ni, in ng'at ng'a? In jakanye? Nodwoke ni, an ja-Misri ma misumba ja-Amalek, to ruodha noweya nikech nyocha ayudo tuo ndalo 3 mokalo. Ne wamonjo yo milambo mar piny jo-Kereth gi mar jo-Juda kod mar jo-Kaleb, kendo wawang'o Ziklag gi mach. Daudi nokone ni, diyie itera ir jogo? Nodwoke niya, kuong'rina e nying Nyasaye ni ok ninega, kendo ok nichiwa e lwet ruoth ma natiyone eka dateri ir jogo. Kamano nokelo ni Daudi Kamano notelo ni Daudi gi joge, mi ne giyudo jo-Amalek koke e pap. Jo-Amalekgo ne chiemo kendo metho ka gimor nikech mwandu mang'eny mane gipeyo e piny jo-Filistia kendo e piny Juda. Daudi nonegogi chakre rum piny nyaka yuso ru piny nyaka yuso piny. Onge ng'ato kata achiel kuomgi ma notony mak mana yawuowi 400 ma noidho ngamia moringo. We ane gi kanyo. Wachna emomiyo awuoyo. Hiyo ni jambo nilifanya na nena. Nyasaye mamiyo ji winjo mondo omiyi winjo. Mungu anayepea watu usikivu akupe usikivu. Nyasaye manyalo elo tiend wachne ne ng'ato mondo oelni tiend wachne mokalo kaka obiro ele gi lewa mondo odonjni. Mungu anayeweza funulia funua kini cha neno akufunulie zaidi ya kinywa changu ili upate kusikia. Ja-Misri ma jogi yudo ni, jogi yude ka jogi nie ng'wech. Huyu wa Misri ambaye hao watu wanampata wanampata wakiwa mbioni. Wang'eyo ni mano wach mane otimore kowang' Ziklag. Hiyo tunajua yalitendeka Ziklag ilipochomwa. Kar dak mar Daudi ma ruoth. Kuishi kwa Daudi mfalme. Ok adwa wuoyo e lepo. Sitaki kukimbia kuongea kwa kufuata But mtu. e kor yo ka Daudi nie safar, Nyasaye oseyiene. Bali kati ya safari Mungu akamkubalia Daudi. Giyudo ng'ato. Wakapata mtu. Achiel kuom joma nyo omonjo piny mowang'. Mmoja wa wale waliovamia nchi wakachoma. To jali chal ma ok nochamo kiapo oh, gi jo-Misri mane otiyonegi. Huyu ni kana kwamba hakukula kiapo pamoja na Wamisri aliyokuwa akiwatumikia. Koro kabind kaka odenyo. Sasa jinsi anavyosikia njaa. Kaka oolo a e tuo. Na venye amechoka akitoka kwa ugonjwa. Kaka rich pi oloye. Jinsi ako na kiu ya maji. Oyie ni kosemiye chiemono to onyalo fulo kama jok mane ok onego yudi nitie. Akakubali kusema mahali wale wasiopatikana wako. Gima miyo jomowar ok wuoth kongino. Sababu gani walokole hawatembei wakimaanisha? Gima miyo ji osiko ni nyak a backslide. Kitu gani inafanya watu wanasema niliangukia wokovu, nilianguka? Gima miyo ji osiko asika ni an nyabara to pastor ok omanya. Sababu gani watu wanadumu wakisema sikuenda lakini mchungaji hakunitafuta? Pod ok ing'eyo. Bado haujatambua. To ng'a mowar onego ochopie ng'eyo. Na mlokole inastahili afike kwa kutambua. Ni weche Nyasaye irito e chuny. Kuwa neno la Mungu linatunzwa kwa moyo. Ma kata Satan obago mach. Hata kama shetani ameweka moto. Ok gol siri. Haiwezi toa siri. Sama igolo siri mar wach Nyasaye openly ma jasiki winjo. Wakati umetoa siri kwa uwazi madui wako akasikia. Wan gi jochiende malawo bang' joma owar. Tuko na mashetani wanaofuata nyuma ya walokole. Kidwa ng'egi. Ukitaka kuwatambua. Dog ine. Hebu rudi. Kogolo jo Misri, Israel Misri. Kama watu wa Israeli wakitolewa Misri. Muma wacho ni joka nopenjo Farao ni to wa, Farao wacho ni to wasetimo ang'o? Agano linasema wale wakauliza Farao, sisi tumefanya nini? Waweyo joma nyotiyonwa odhi. Farao akasema tumetenda nini? Tumewacha wafanyakazi wetu wanaenda. Ne giyiero geche. Walichagua magari. Chiegni 450. Karibu 450. Ma tiendegi tek maringo mogik. Yenye miguu yao iko na nguvu inakimbia ya mwisho. Jononro wacho kuomgi. Wachunguzi wanasema ni ne ginyalo ringo from Nyanza ka nyaka Nairobi kapok gimodho pi. Faras. Wangeweza kukimbia kutoka Nyanza mpaka Nairobi bila kunywa maji. Hiyo ni mafarasi. Ne gin geche miriembo gi faras. Zilikuwa magari ya kuendeshwa na mafarasi. Ka gima tiyo gi fuel ema rawo kamoro machung'. Kama kitu inatumia fuel inafika mahali ipumzike. Maringo gi oil. Inayotumia oil. Mi ng'ama riembe relax. Aliyekuwa akiendesha pumzike About 15 minutes. dakika 15, To macha to gima ringo gi remo. na ile inakimbia na damu, To koa ka to nyaka hatua madhi ka Nairobi kapok oyweyo. na ikitoka hapa ni hatua karibia Nairobi bila kupumzika. Ilawo go jo-Israel. Waisraeli wanafuatwa. Apako Yesu. Amen. Tilepo kanyo inyalo yudi kiol ka jasiki ohangi Kwa wach. kukimbizwa watapata unapumzika kama madui amemkuwekelea maneno. Satan nyalo bedo gi timne moro. Shetani anaweza kuwa na jambo lake fulani Ni chuny ng'ama owar yud olo. kwa moyo wa mlokole upate unyofu. To gima adwa naso kuomi Na chenye nilikuwa nataka niingize kwako, e kona moro amora kwa kila kona, obed kech momol ka pi, iwe ni njaa inayetiririka kama maji, obed tuo moyi kitimo choke, iwe ugonjwa umekuacha ukiwa kama mfupa, obed chandruok mane, iwe ni dhiki aina gani, kik item icha wach Nyasaye usijaribu kudharau neno la Mungu kendo kik tena usi igo inyis jachien kuonde ma yande tekgo ei wach Nyasaye. Usiambie shetani mahali ilikuwa nguvu yako kwa Mungu. Mano biro miyo jasiki loyi chuth. Hiyo utafanya maadui wako akushinde kabisa. Mano emomiyo juk ja-Amalek. Hiyo ndio sababu wa Maaleki akapatikana, Nikech ojuk ja-Misri ma misumbagi. maana wa Misri mjakazi wao amepatikana, Koro tobwa siri akatoboa siri yao, ni nyoyudo wawang'o. kwa ilipatikana jana tukachoma. Kara gima owachono to ema okelo ng'wejni. Kumba ili anasema nilileta hii ukimbizi. Otokore tawo malando e lwet joma manyogi. Anajipakua mwenyewe kwa mkono wa Amaleki. Ng'ama owar nyaka yud chuny matut Aliyeokoka lazima apate moyo pana mar ramo ya kukwamilia, ma kata obed otieno kata obed odiechieng'. iwe usiku iwe mchana. Jachien geng'o nega ji gi gik matindo. Shetani huzuia watu na mambo madogo madogo. Onyalo loso kech moro to ng'ama ne iparo dimiyi pesa ketoni condition. Anaweza tengeneza njaa na mwenye ulikuwa nadhani atakupea pesa na kuwekea Jachien nyalo miyo tho vikwazo. moro bedie Shetani anaweza fanya kifo fulani iwe mondo oyud kaka iketoni condition. ili ipatikane jinsi unawezewa vikwazo Mamiyo go mbak warruok yenye itafanya upige gunzo ya wokovu, kielo siri mag warruok. Ukipanua siri ya wokovu, Inya warruok. ukiweka wokovu juu. Mano wach mok moro Yesu. Hiyo ni jambo haifurahishi Yesu. Warruok inyono e piny, Wokovu watu wanakanyaga chini, ikae lak, wanakula meno, ma kata ibedo nyako mapok okendo. unakaza meno hata kama wewe ni binti hujaolewa. Iwinjo? Wasikia Wach mawuoyeno dwaro ng'ama noloko ng'eye ne richo. hiyo neno ambayo ninaongelelea inataka mwenye aligeuza mgongo kwa dhambi, Moserango richo tung' gi diere mokonyo bedi. aliyetazama dhambi nyuma katikati akasema iwe, Ng'ama ong'e kama odwa dhiye gi warruok. anayejua mahali anataka kwenda na wokovu, Ng'ama wang'e neno bugo moro mane omuonyo dalagi to ogombo ni kokalo kuom warruok moyudo, ogo dalagi nojeko pudho oko ei bugono. mwenye macho yake inatazama kuna shimo ilisumbua kwao, akasema anataka aisaidie kwao, aipige jeki aitoe kwenye shimo. Ong'e kane man gi gima dikonywa. Anasema kama mimi ndio niko na kitu yenye inaweza kutusaidia, Gini adwa rite. hii kitu nitaitunza. We ng'iyo gi piny. Waacha kuzoea ulimwengu. Atemo miyi kit gik moko matimore e piny. Nimejaribu kukupea yale yanatendeka ulimwenguni. Opak Yesu. Yesu asifiwe. Warruok dwaro chich e kiwango mamalo. Wokovu inataka yule anajilinda kwa kiwango cha juu, Ma dhok pako ni ng'eny. yenye mdomo inasifu ni Ma mingi, ok ibi ng'eyo kata ok en mari. yenye hautajua hata kama sio yetu. Ibiro mana fwenyo kofeli. Utagundua kama imekuangusha, Oh, mano puonja cha to ne ok feli. ukasema niliyofundishwa haikukuwa inaangusha watu, Kara ma to mane mofela. kumbe hii ni gani imeniangusha. Yesu paki ok en warruok duto. Wokovu, e Bwana asifiwe, si wokovu. Ng'at nyaka sama chung' kanyo ok ayie ni Nyasaye Nyasaye duto. Hata nimesimama sijakubali Mungu ni Mungu wote. To be ok abi yie. Na hata sitakubali. Duong' odogne. Utukufu kwake. Obedo duto nade to moko ok kony joma lame. Atakuwa yote aje na zingine isaidii wanayomwabudu. Ok kony. Haisaidii. Ni sirikal ma Kenya oloso ba moketo tenge jorit mayier intelligence. Kwa serikali ya Kenya imetengenezea Obama walinzi walioteuliwa. Mane ambasada ambaye ambasada ma Amerka be osekagua mokoni ka oromo gi ruodhwa betie. Ambasada wa Amerika akakagua akasema ni vyema mfalme wetu kukaa hapa. Mokone ni yo ber bi. Akasema njia ni sawa. Ema en kodonjo to ochako timo oketo gik moko, ochenjo gik moko, oketo mopogore gi kaka nyoselosi gi jachung'ne. Ndiposa yeye alipofika akabadilisha vitu vilivyotengenezwa na msimamishi wake. Dwani yie ni in ma in gadiera 100% plus kod Nyasachi moloyo an mawuoyoni kuom Nyasachi. Inatakikana wewe mwenyewe uamini, uwe na hakika 100% na zaidi kuwa uko na hakika na Mungu wako zaidi ya mimi ninayekunenea. Tena anyalo dhiri mondo Nyasachi olalni. Maana mimi na mimi naweza Obed kaka kukusukuma, loyi. naweza kukusukuma Mungu wako Samoro wale akupotelee upate kushindwa. Samoro wale moko to nitie kama intie ma chunya laro, ma gombo bet. Pengine tunashiriki na wewe na kuna mali moyo wangu Okanya nyalo na yudo wewe. mana kichwanyori gi Nyasachi. Na hiyo hapo naweza pata kama umekosana na Mungu. Balaam nyiso Balak niya, Balaamu anaambia Balaki ya kwamba mondo ilogi, ili washinde ket mana rachwany weka tu vikwazo e kindgi gi Nyasachgi. kati yao na Mungu wao. Ng'ama owar ok yudi. Aliyokoka hapatikani. Apuo Yesu. Amen. Ng'ama owar yudo tek. Aliyokoka kumpata ni ngumu. Ma iloye ili umshinde. Ka ok iloso gima poge gi Nyasache mamiyo Nyasache nene ni ojaketho. Kama hujatengeneza kitakachomtenganisha na Mungu, Mungu wake amuone kama mharibifu. Okanye mapake Ayub. Hapo ndio nasifu Ayubu. Ayubu rango weche mang'eny to koni an gimoro achiel momaya kwe. Ayubu akatazama vitu vingi akasema ni mmoja imenipokonya amani. Joka biro jare mekono meri jaricho. Wale wanakuja wanamdharau waseme wewe ni mwenye dhambi. To okwero dhano ni an ok ajaricho. Anakataza binadamu mimi si mwenye dhambi. To kodok wuoyo gi Nyasaye, akirudi kunena na Mungu, okoni in kendi. Anamwambia wewe peke yako. Kogluongi mibiro e buch piny ka. Ukiitwa kuje kwa Mondo yala an kodi Nyasaye. Ili nihukumiwe mimi na wewe Mungu. An ibiro yuda ka jaricho. Mimi watapata mimi ni mwenye dhambi. Tini kowuoyo gi Nyasaye to kwanore jaricho, to kowuoyo gi japiny madwaro paro ne to ka ngumu ni en pok oketho. Akinena na Mungu anajihesabu mwenye dhambi, bali akinena na binadamu anayechunguza wazo lake anamwambia Nikech nini? joka yaro mana tiende. Wale wanataka Dwaro tu. siri mag wach manyocha odage. Wale wanataka tu kimya Mungu Ogaro gi yao. ni en pok aketho. Akawaambia mimi sijaribu. Ok oyalo gi ng'ama ong'eye. Lakini akienda kwa hukumu na anayemtambua. Oluongi mondo yalowa. Akasema wewe ukiitwa ukuje. Mano ga jaricho. Si mimi ni mwenye dhambi. Ok in ema iler. Si wewe ndio mtakatifu. Owach nomiyo nyono piny. Na hiyo jambo ilifanya kakanyaga Ma chini. kata Satan onyiewo chiege. Hata shetani anunue bibi yake. Kone ni ayanya Nyasaye no mondo itho iai. Kamwambia tusi tu huyo Mungu kufe utoke. Gimomiyo akoni warruok dwaro chamo kiapo. Ndiposa nikasema wokovu nataka kula kiapo. Ayubu chalo ng'ama nosingo ni kata lit moloyo kama isomono to ok owach marach kuome. Ayubu alisema hata ikiwa uchungu zaidi ya mali unasoma hata sema mabaya kwa Mungu. Nikech gik mane Nyasaye osingone, Maana yale Mungu alimwahidi. oneno moko mapok ochope. Anaona zingine hajafikia. Ma konyalo loko gino to nyiso ni kucho bare. Kama anaweza badilisha hiyo kitu pale sasa hakuna. Be ing'e gima nomiyo wari? Je, unatambua sababu kufanya wewe uokoke? Koro warruok irito. Sasa wokovu inatunzwa. Irame. Tena unakuamilia. Mondo Nyasache adier otwere kodi ka misipe e nungoni. Ili Mungu wa uaminifu ujifunge na wewe kama mshipi kwa kiuno. Amen. Amen. Warruok irito. Wokovu inatunzwa. Tichike gimoro gik mabiro go biro mana noketh warruok. Na hayo yote yanayokuja yanakuja iharibu wokovu. Pare niya, Hebu jua modong' go mana ng'uono. hayo yamebaki ni neema. Maga duogo kendo go. Haya, nimerudi tena, Mago mana ng'uono. hiyo ni neema. Warruok wuon. Lakini wokovu kamili Dichiel. ilikuwa tu mara moja. Haleluya, haleluya! Ok diriyo. Sio mara mbili, Dichiel. ni mara moja. Ai, Yesu. Ng'e ni ng'ama onyonore modagi ketho ok ni ketho ok bi biro. Jua mwenye Ah, wuoye amekwamilia penj. aliyekataa wokovu, si eti Penj en uharibifu tem. utakuja. Uharibifu ni majaribio, Penj en tem. mtihani ni majaribio, itakuja. To kapok i step e tem modonjo, Kabla ufikie ma rangie nengo warruok ka wuoru dino chuloni. ebu tafuta gharama ya wokovu uliyelipiwa. Ero in to gino oseloko pachi. Hii kitu imebadilisha mawazo yako. Rangie nengo warruok ka meru jagino eru dino nyalo ng'awe bao mondo okele. Hebu tazama gharama ya wokovu kama mamako angewekwa msalabani. Rangie nengo warruok. Hebu tazama gharama ya Ji wokovu. werega. Hii kitu watu huachana. Arangi konya neno. Nitusaidie kutazama. Doneno ka Ayub ok oriwre gi chiege. Unajua Ayubu hakuungana na bibi yake. Yany tho yaye en wang'e oseneno joter. Juzi ukufe uone macho yake imeona waridi. Nayudo ni ka ng'ato koro ng'at Nyasaye Calvins, ka ng'ato osieko ni tiyudo ji, kone ni ja Illuminati wa maduong' en Ayubu, mane mwandu ne okwongo mewo koro eka okethore mochako duogo. Mtu akikuambia wewe umepata majini, mwambie wa Illuminati wetu wa Donge ni kwanza mwandu mobiro marach ema rumo ga piny marach. alikuwa Ayubu, mali yake Macha ilisha manong'enyore ikarudi. mochwadore mama Mary to bang' dakika moko. Ile ni ilikulika ikaisha Bang' rama rama, bang' baada ya rama rama. kukwamilia, baada ya kukwamilia Eka duoko biro ni kara ok ne en gima rach. na jibu ikarudi kwa maiku kwa kibaya, Oduogo moloyo maka. karudi zaidi ya yale. Asayo jawinjo, asayo ng'ama nie hema. Nasihi ma msikilizaji, nasihi aliye kwa ukumbi, Ka in kanowari, ukiwa hapa kwa umeokoka, warruok, wokovu, warruok wokovu mar chuny, ya moyo, warruok wokovu, kik gimoro wuoyi. usidanganywe. Gino gir ndalo matin. Inachokudanganya ni ya muda tu, Be onge tho. hakuna kifo, Ing'e ni onge wach mapok okonwa. hakuna jambo ambayo tujiambiwa. Mondo Yesu ne siki ni kik iluor ng'ama dineg ringri to we chunyi. Iliyofanya Yesu ahimize ya kwamba usiogope Ne en mondo wachung' imara ilikuwa sisi tusimame imara waweyo kata gap matin kamano Satan. kabla ya kuacha hata mwanya kidogo kwa shetani tufikie. Hallelujah. Nikech Yesu ochayo tho oluongo ni nindo. Maana Yesu anadharau kifo, anaita usingizi. Satan ema koni ng'e ni ibiro tho. Shetani ndiye anakuambia wewe utakufa, Oriambo ariamba. anadanganya tu. Yesu luongo ni mago nindo. Yesu anaita kifo Koni usingizi. Lazaro osiepwa nindo to adhi mondo achiewe. Kaambia Lazaro, akasema Lazaro rafiki yetu analala, naenda Joka kumfufua. to wuondo Mariam gi Maritha ni ung'e notho. Ah, wale wanadanganya Mariam na Maritha kwa Yesu amekufa. omaka ni ung'e nonindo. Yesu naye anapiga Gik moko ariyo go opogore. Vitu viwili ni tofauti, Ok gichal. hazifanani, Opogore. tofauti. Apako Yesu. Yesu asifiwe. Yawuot Kayuda wacho niya, Wana wa Yuda wanasema timo mok wadhi timo. kutenda ndiyo hatutatenda. Tho, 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 kik mi wil wach Nyasaye. Kifo isifanye ubadilishe neno la Mungu, Nikech wachno ok tho. maana hiyo neno Onge ng'ama onyonore e wachno modake mabiro tho. hakuna mwenye amekwamilia hiyo neno mwenye atakufa. Onge ng'ama owar mabiro tho. Hakuna mlokole atakufa, Onge ng'ama owar mabiro tho. hakuna mwenye ameokoka atakufa. Ne ng'ama ok owar kone jayalo no riambo. Ah, mwenye hajaokoka anasema huyo mhubiri anadanganya. Ruodhwa nowacho ni ng'ama oyie kuome ok tho nyaka chieng'. Mfalme wetu akasema aliyemtumainia hata kufa milele. Kalna nindo mwagoyo e uwi mayie. Wacha hii usingizi tunalia ouwi. Tho en Gehenna. Ah, kifo ni Gehenna. Koro nyon piny king'e ni ok idwar dhi e Gehenna. ema mtoka nyalo rege ndara. Hii mwili ndiyo gari itakanyaga Ringruok barabarani. ema sum biro mero matho. Mwili ndiyo sumu itailewesha na ikufe. Inyalo chiel gi bunde. Mwili litapigwa To vinduki. chuny kama warruok dake. Moyo mahali wokovu inaishi, Kama warruok dake. mahali wokovu inaishi. En bunde kia goye. Ah, hiyo bunduki jui kuipiga, Onge pala mane chuoye. hakuna kisu itaidunga. Apako Israel. Yesu En asifiwe. koware. Heri ikiokolewa, Mera rit wach. tunza neno, To be mondo Yesu we ma ringri mitoka regi. na ili Yesu awache mwili yako ikanyaga. Nosebega tieko kodi. Alikuwa amemaliza na wewe. Koro awuoyo kae. Sasa nanena wapi? Sama ne Satan dwa dhire mondo olwar piny Wakati shetani alitaka kumsukuma anguke, e tem e got. kwa majaribu Notimo mle Satan ndani, alimfanya aje? Nokone ni dhi kucha. Kamwambia kwenda huko. Sama ne jo-Yahudi dwa make koyale piny. Wakati Wayahudi walitaka kumshika Owacho ni mwili, nopusore e kindgi morere. neno inasema alitoka katika Nikech ne watu, pok otieko tich manokele. maana hakukuwa amemaliza kazi iliyomleta. To chieng' manotieko tich, Wakati alimaliza kazi, okone Simon ni dwoka dwoka ligangla ni onagi. akaambia Simeon kwa rudisha upanga, Kama koro onge ringo. maana imefika mahali hatutakimbia. Robo robo Nowari ni gik kae. ulikombolewa ufike wapi? Omiyi mich mondo iyal ilok ji adi? Ulipewa kipaji ubiri ubadilishe wangapi? Jolweny. Wanavita Ere ng'ama omiyo mich yalo makone ni namiyi chunje kama iloki? Nani alipewa kipaji cha ubiri akaambiwa nimekupea moyo kiasi fulani ubadilishe? Ji ketho ka ok ong'eyo kwan joma iloko manomigi. Watu wanaharibu bila kujua kiwango cha watu waliopewa abadilishe Ka moyo. Nyasaye otieko kodi tich, Na Mungu akimaliza na wewe kazi, uro kong'o to onyalo we nindo yudi mwana wokovu atapata usingizi kupate hata kwa barabara, kata kibet hata kama umeketi, kata onyalo weyi ne sumu. hata Mondo kitakuacha kowi e nindo. ili ikusindikize Toto kwa kitho. wokovu. Ah, Nyasaye. Hallelujah. Winji jamu. To kapok otieko kodi, Lakini kama hajamaliza na wewe, wach ma wuoyeni dwaro winjo gi iye. ni naye nene nataka usikivu ya kindani. Kinde ni ji mang'eny wuondore awuonda. Maana wakati kama watu wanajidanganyisha tu. Dimb wach mondo Nyasaye obed kodi. Lenga neno Mungu awe nawe na aja. Amin. Amen. E ndalo Elija gi Jobal, Wakati wa Elija na wana wa Baal, Jobal ne piero adi? wa Baal walikuwa watu ngapi? Ah. Elija ng'ate Na Elija alikuwa mmoja. nodich gi ng'eny ji. Ah. Dimb wach mondo Nyasaye obed kodi modich. Lenga neno Mungu awe na haja na wewe. Ka Nyasaye odich kodi, Mungu akiwa na haja nawe, to kata ng'ato oyie nawe, hata mtu akuweke dawa onyalo weyi iwinj litno. anaweza wacha Ok owe usikivu, mano dhi kodi. lakini hata acha yende nawe, Kodhi kodi to kuonde modwa ni dhi chopie wach ka mama Nyasiguti dhi chopo nade? maana akiacha yende nawe mahali alikuwa nataka ufike, En korango itakuwa. puothene to chiek ma jokeyo manok. Akitazama shamba yake imeiva, watoaji ndio wengi wachache. Manopunguza jokeyo. Akili yake si mbaya, punguze wanayovuna. Kama Wiyi ok rach. Nodogini. Manopunguza go jokeyo. Hana kichwa mbaya, anaweza punguza wavunaji. Gima nomiyo wari modwa nonenre dalau kokalo kuomi michalino pok otieko timo. Iliyefanya kuokowe ionekane kwenu, wewe unayejidharau, Ok onyal weyi nindi. hatakubali ulale, Ok onyal weyi. hawezi kuwacha, Ok onyal weyi. hawezi kuwacha ulale. Oweyo nadi? Osetieko. Atakuacha aje? Amemaliza, Pok otieko. atamaliza. To kotieko. Na akimaliza, Amen. amen, Ji ok omi marom. watu hawajapewa sawia. Kotieko to waweyi yweyo. Akimaliza anakuacha tupumzike. Tho to agolo e chunyi koweyo. Au, kifo nimetoa moyoni mwako kama Tho umeokoka. agolo e chunyi ka in ng'ama owar. Kifo nimetoa moyoni mwako kama wewe ni mloko. Tho agolo e chunyi. Kifo nimetoa moyoni mwako. Tho onge ngima ng'ama owar. Hakuna kifo kwa maisha ya mwenye ameokoka. Mana kogawi. Kama umebung'azwa tu, Kendo mana ka in emiwacho nowari to chunyi gi ok owar. kama wewe unasema umeokoka na moyo wako haujaokoka, Omera ni kata jachien oloso yore moko koro pieli ne pien ni nindo. Wewe hata kama shetani atengeneze njia zingine, sasa uko kwa malazi umelala. Ni in e ward wiring otimni moting'o pi gi remo. Kwa uko kwenye wodi ukafai unapewa maji na damu. Chunye iye kik ing'ad bura no ni an adhi. Moyo wako wa ndani sikate hiyo hukumu kwa unaenda. Kijapako kod Nyasaye pod awinjo pewe monego adhi apaki. Ukiwa mwana sifa ambia Mungu kuna kiwanja nasikia inastahili nikuchukue. Kijalok wach kod ruoth pod awinjo konego adhi achak aloko. Ukiwa mtafsiri sema bado unastahili kutafsiri. Kijayalo wach Nyasaye pod awinjo konego adhi ayal ne chunje molal. Ukiwa mhubiri sema bado inastahili niende kuhubiri wa Awinjo ka an gi gima pod adwa dhi pimo ni e piny. Na hizi kuna jambo inastahili kutendea ulimwengu. Gola e lwedo momaka. Nitoe kwa hii mkono iliyenishika. To korang adier oyudo ka nitie. Na akitazama kweli akapata iko. To bura mong'adni marach manong'ad ne Yesu ni we Baraba to en inege. Na hukumu nilikuwa ulikatiwa baya aliyekatiwa Yesu. Biro goli ma kata nyathi matin mayom yom molemo bute. Mfalme atakutoa hata kama ni mtoto mdogo ndiye ameomba karibu nawe. Ruoth biro goli Mfalme atakutoa. nikech en modich kodi. Maana ndiye ako na haja nawe. Gima mora gi rito warruok Kinachonifurahisha na kutunza ok wokovu. omi in midich koda to omiyo Nyasaye dich koda. Haifanyi wewe uwe na haja nami bali inafanya Mungu awe na haja nami. Glory. Sama nyo jopiny manyo jayalo maber e higa, Wakati wahubiri walikuwa wanatafuta mhubiri mzuri kwa mwaka, piny no gol tung. Piny nomiyo riembe yombo Otieno Tito. Ulimwengu ulifanya Oruenje akashinda Otieno Tito. Wacha kutafuta kuangalia wokovu mali unaiangalia. Kirito Nyasaye madich kodi. Ukitunza Mungu atakuwa na haja nawe. To ka Nyasaye odich kodi, na kama Mungu ako na haja nawe. apako Yesu. Amen. Ka Nyasaye odich kodi. Mungu akiwa na haja nawe. Aboro mar Jorumi. 8 ya Warumi. Warumi 8 33. 33. Owacho kama, Ng'ano ma didonj ni joma Nyasaye oseyiero? Koro duokri e kend. Ng'ano? In ineno ka en ng'a? Ni nani wewe unaiona ni nani? Manyalo donjo Anayeweza hukumu, ne in ka Nyasaye oyieri. anayeweza shtaki, Odonjo anaweza e buch kushtaki kama Mungu amekuchagua. Tiyalo gi ng'a, ting'ado gi ng'a, Na- tikume gi ng'a, Itahukumiwa tikume na kanye. nani na itahukumiwa wapi? Koro iluor ka ng'ama pod idonjne nade? Ng'ano? Unaogopa kama mwenye anaweza shtakiwa aje ni nani? Ni Nyasaye pod oyieri. Kwa Mungu bado amekuchagua. Ng'ama didonji? Ng'a? Nani anaweza shtaki? Osudo nang'o? Nasonga ikisema Ng'ano ma didonj ni joma Nyasaye oyiero, ka Nyasaye ema osemiyo gibet e winjruok kode? Ka Nyasaye ema osemiyo, kama Mungu ndiye amefanya, ok dhano, sio binadamu, ok nying lembwa, sio jina ya maombi yetu, ok gima nadi. sio jambo gani. Ka Nyasaye ema osemiyo. Kama Mungu ndiye amefanya, Nyasaye miyo mano timore nade? Mungu- Mana kiseyie Yesu tirito. Mungu anafanya haya yanatendeka aje? Ni tu ukikubali Yesu na ukatunza, Mano yie kodi makate rach rach mitar kobwang'o. hata kuamini, hata uwe mbaya mnyofu, Nikech en mogolo tar. maana ni yeye ndiye anatoa kuparara. Ayub kono golo lep kuyo to orwake gi lep mor. Ayubu anasema, Daudi anasema anatoa manguo za dhiki, ananivika na nguo za furaha. Momiyo ogolo law kuyo. Sababu gani Oseyie. anatoa nguo ya dhiki? Sababu amekuchagua yeye, amekuteua. Koro weche iti ne weche jachien. Sasa acha kutega sikio kwa mambo za shetani. Ka ngumu ka ng'ama Nyasaye mowuoyogo. Bed motegno kama yule Mungu ndiye amenena naye. Nyasaye mowari gi remb Yesu. Yesu owari. Mungu ndiye amekuokoa na damu ya Yesu. Bed Yesu matek anakukomboa. e warruogno. Kuwa mjasiri kwa hiyo wokovu, Timore gi lwet dhano. maana itatendeka kwa mkono ya binadamu. Kendo dhano moro ok ochulo nengo. Tena binadamu yeyote ajemtoa gharama Bandi nithagori kode to nachung'. atakudai unateseka na mimi na nilikulipia. 34. 34. Koso, koso ere ng'ama ding'adnwa bura ka Kristo Yesu ema ne othonwa? To ok tho ema ne othonwa kende, to bende ne ochier mi obet e bat korachwich mar Nyasaye kendo en ema okwayonwa. Loko machon to wacho kanyo nang'o ka? Agano ya Kale nasema Ng'ano manomi bura ologi? Kristo ema notho. Ng'ama dimi, ng'ama dimi, ng'ama dimi. Jodonjo to kare nyalo yudo. nani anaweza, nani anaweza wa kushtaki watapatikana, Ng'ama dimi bura loyi to ng'a? na nani atafanya hukumu ikushinde ni nani? Apako Yesu. Haleluya! Riti. Tunza, Nikech onge bura manoloyi. maana kuna hukumu itakaye kushinda. Omera olaw Joseph to ok olo gi bura. Yusufu akakimbizwa, bali hata hakushindwa hukumu. Jachien nyalo loso lweny mausi. Shetani anaweza tengeneza vita ya kukuuza. Nyanyakach moro nochwadi Binti wa nyakach mwingine akachapwa. gimomiyo ware. Sababu gani ameokoka? Chwadgi gi nyieke ma nyaugenya. Akapigwa na mke mwenza, binti wa Ugenya. Mooro na message to luwo gi gocho. Akanitumia ujumbe, akafuatilia na kichapo, Owacho e message niya. akasema kwa ujumbe ya kwamba Jayalo, mhubiri, kit kaka osechwadwa yeah, kiwango cha kichapo chetu omiyo yiena orumo dong' yie nigi yie Yesu un emulemo. imefanya imani yangu ikaisha, imebaki yako na ya Yesu. Ichwade mondo owe wuotho gi jomowar. Alichapwa ili awache kutembea na walokoni. Koro ne nyaugenya to oringo wakia kumochiko. Akaniambia binti wa Ugenya ametoroka, hatujui mali ameenda. To kogocho Akipiga to nuoyo gicha to kapok otieko wacho koni wang'adi to iluongo wa bura mar ariyo. akasema akakata simu akasema tunaitwa tena kwa hukumu ya pili, Nikech Nyasach pinyni okoro niya. maana Mungu wa ulimwengu huu akatabiri ya En kwamba, emolemo gi joma ywak en emokelo tuo kuom dagi. maana yeye ndiye anaomba na wanaolia ameleta ugonjwa kwa nyanya yake. Opak Yesu. Dayo gi kwaro tuo koro en molemo gi joma ywak. En emokelo. En emokelo tuo. Nyanya na babu ni mgonjwa sasa, yeye anayeomba Opidho na yath e tie wenye flower moro e wanalia, dala kanyo en to dak Nairobi. yeye ndiye ameleta ugonjwa, akapanda dawa mahali kwingine, na yeye anaishi Nairobi. Temna koni ji be kia jachien. Ndio nikasema watu wajui shetani. Dang' athagra gi pidho yath mok ogola dak e od lowo. Nitateseka kwa kupanda dawa Nadier ode onge pastor asiyoitoa. Nairobi. Mano koro yath nomiyo ohala. Hiyo dawa itanipea faida gani? Nochwadgi. Walichapwa. Gima mora ni pod oware nyaka sani. Kinachonifurahisha ameokoka hadi sasa. Inyalo rado gi gima ok ipar. Unaweza kukutana na yale hauje wazia. Ok aluor. Siogopi. Ochako kalo e lweny machi. Lweny mokwongo kale. Vita ya kwanza, Nyar yuore binti wa shemeji yake gidak gi e ot en nyako mokwongo. wanaishi naye kwa nyumba, ni To msichana jaode oloke dhako. na Ot mong'ad gi katen. huyu babake akamgeuza bibi. Mano penj mar warruok obiro. Hiyo ni mtihani ya wokovu imekuja, Idwa ng'i ka be girito. inataka kujulikana kuwa unaweza itunza. Nikech chuori ok oware, in mowari. Mume wako hajaokoka, ni wewe ndio umeokoka. Amen. Amen. Nyar yuori sie dala. Nyar owadgi magi dhodho go thum. Binti wa shemeji yako kwa boma. Oloko chiege. E odi ka. Bibi yako To intie. hapa na wewe huko. To ok dichiel. Na sio Ok mara diriyo. moja, sio mara mbili. Oloko chiege. Amegeuza bibi yake. Ogocho jayalo. Akapiga simu mhubiri. Wach moro chalo kama to chalo kama. Jambo gani? Ya jambo fulani inafanana hivi na inafanana hivi. Mano be dirit go Yesu in. Unaweza tunza, unaweza ngoja Yesu na hiyo kweli wewe. Kanya meru isiem ne dalau gi dakika achiel. Kama ni dadako utamuonyesha kwenu kwa dakika moja. Takone ni nano gino. Nikamwambia waona hiyo Ukimwi ema ne yo duogo, mano ok nyakono. ukimwi ndio iko njiani inarudi. Dong ukimwi nodhi, ukimwi ema pandache ogombo ga noduogo. Si ukimwi nilienda inatengeneza barabara inataka kurudi. Kono emo emokelo mano jayalo ayien. Ndiye akauliza ndio imeleta hiyo mhubiri, nikasema Akone ni ndio. kik awinji. Nikasema nisikusikie. Koro eka lem ni mak gi nyathino osiep nyathine mwadwa nowar. Sasa ndio uongo No, waro modong'. rafiki na huyo mtoto unataka okoke Notuo aliokoka. tamba magi wuotho go ka. Ako Timo akatembea. neno kobet owinjo. Anatoa ushuhuda akiketi. Warruok irito ma kata mach emomuoch liel. Wokovu wanaitunza hata kama moto ndio hii imetoka inawaka. Ok awacho ni in idhi tim mano. Sijesema wewe uende utende hivi. Adwaro ni kata mano yudi. Nasema hata kama yeye Tiwinjo ka warruok onge kama osonyore kuomi. unaishi wokovu haije Nikech didimia. mano biro mondo iketh warruok. Maana hiyo inakuja uharibu Mondo wokovu. tony mari obare. Ili kuepuka kwako ikosekane. Ara koro makare uru lweny ugoro. Sasa hebu shika vita mpigane. Ere ng'ama koro jaricho? Nani tena sasa In mane mpigane? owari ni dhawo. Ni wewe uliokoka Jalo chok uliokoka. jaricho en okia gimotimo. Yeye ajui maana En ka ajeokoka. Yesu duogo to ware to in iweyi gi mirimbi moduogo kuomi. Yeye Koro Yesu kidhi akirudi, iyweyo to ichomo mach to en ochomo ngima. yeye Yesu akirudi ataachwa. Emomiyo warruok irito. Sababu wokovu inatunzwa. Ng'ama didonj ne jok ma Nyasaye moseketo ka. Nani anaweza shtaki wale Mungu Ng'ama ameweka dilogi kamili? gi bura. Nani atawazidi na hukumu? Tieke. Adwaro kamoro e Zaburi tieke. Eh, Maliza. Nochier bende Nochier bende. kendo en kor bat mar achwich mar Nyasaye kendo en ema okwayonwa bende. En kor bat mar achwich mar Nyasaye. Ako kwa upande wa mkono wa kulia wake Mungu, To en no na yeye huyo ni be mokwayonwa. yeye ndiye tena anatuombea. Wabiro dhi e Johana kapok wadhi e Zaburi. Tutaenda kwa Yohana kabla tu. En no en Yeye tu, be mokwayonwa. yeye ndiye anatuombea. Par ni sama iketho warruok Kumbuka wakati umeharibu wokovu tiwuok oko ukatoka nje ei kwayo mar Yesu. ndani ya maombi ya Yesu. 17:15 wacho ang'o? 17:15 Yohana Injili. Yohana Injili 17:15 nasema Ok akwayo ni igolgi e piny, Yesu kalamo lambe mogik e puodho mar Gethsemane, Yesu akiomba maombi yake ya mwisho pale Gethsemani, to en gi weche mowacho. akona mambo aliyetamka. Ema tiende adek ma ok wasomo malo. Haya ndogo tatu hatujesoma juu. Wacho ni in Nyasaye machiel kende. Nasema wewe Mungu ambaye ni moja peke yake, E ka ng'ato ong'eyi. mtu akikujua, To gima mora ni onge yo ming'ego Nyasaye ka ok warruok. kinachonifurahisha hakuna njia ya kumtambua Mungu pasipo wokovu, Onge yo. hakuna njia. Batiso ok yo. Batizo sio Law njia, lemo ok yo. manguo ya maombi sio Nying njia, lemo ok yo. jina ya maombi sio njia, Warruok. ni wokovu. erokamano. Ni ng'ama ong'eyo se ai tho odonjo e ngima. Aliyemtambua ametoka kwa kifo akaingia uzimani. Emomiyo alando ni tho waket X. Ndiposa nikatangaza kifo tuweke kando. Apuo Yesu. Amen. To Yesu wacho Na Yesu akasema, ni koro gin ema kwayonegi. sasa hao ndio nawaombea, Amin. Ok igo kik igolgi e piny. usiwatoe ulimwenguni, Oritgi. bali walinde. Girito ng'a? Wanalinda nani? Ome 13. Tu, ilete kutoka 13. Wacho. To an koro abiro iri Aha. kendo wechegi awacho e piny mondo gibed gi morna kendo morna oromgi chuth. An asemiyogi wachni kendo piny osesin kodgi nikech ok gin mag piny kaka an ok an mar piny. Ok akwayo ni igolgi e piny, Ok akwayo ni igolgi e piny. Sije si uwatoe ulimwenguni. Jomoko wuo ni an dine wara to adhi e polo sano da tony. Wengine wanasema ningeokolewa niende mbingu sasa hivi. Gima iloyo iloyo e piny ka. Kinachoshindwa wanashinda ulimwenguni. Yes. Ere kaka idhi rwako osimbo ka ok iyudo gik mikedogo tiloyo? Ni aje utavaa taji kama hujapata vitu vyako huku. Ere mor ma Yesu dwa bedogo ka ok irado gi tem tikadho? Wapi furaha Yesu atakuwa naye utakapokutana na dhiki? Ing'eyo ni ng'ama war gi remb Yesu sama orado gi tem to okalo maler. Yesu mor, Yesu mor, Yesu mor. Unajua mwenye ameokoka akikumbana na dhiki anapita vizuri, Yesu ana furaha kweli, anasema niliweza kutoa dhambi damu yangu. Oneno kaka ikalo, oneno kaka ikalo. Anaona jinsi unapita, jinsi unapita. Ok akwayo ni igolgi e piny, Ok akwayo ni igolnagi e piny. Sijesema watoe ulimwengu. to ni iritgi kuom ng'ama rachno. Ne, kiketho warruok gionge gi jarito. Ukiharibu wokovu hauna mlinzi. Irito ng'ama ok oketho. Anayelindwa ni yule ajefanya uharibifu. Mano emomiyo we bwok. Hiyo ndio sababu siwe. Rit arita warruok. Sasa we tunza tu wokovu. Rit arita warruok. Wewe tunza wokovu. Gimomiyo Satan ineno mana gi chien. Sababu gani shetani unaona atakana? Nitie gimoriti. Kuna kitu imekutulinda. Yes. Oh yes. Goge malo cheko kuchi winjie. Tisa sikia. An akwayo negi, ok akwayo ni piny, to akwayo ni joma nimiya nikech gin jogi. Hallelujah. Amina. An. Mimi Yaani ng'ama owar ng'ama lich ma Yesu ema lemo. mwenye ameokoka ni mtu mwenye Yesu ndiye anamuombea. Ng'ama owar morito ng'ama lich. Aliyeokoka aliyetunza wokovu ni mtu wa dhamani. En Mariam gi Agatha ok lemne. Mariamu na Agatha amuombea. En Ibrahim ok lemne. Ibrahimu amuombea. Yesu ema lemone. Yesu ndiye anamuombea. Donge ineno kaka en gima duong' kendo malich miwuoro bedo ng'ama owar. Tunaona ni jambo kuu kwa mtu mulokole. Yesu ema lemo. Maana Yesu ndiye Ka anakuombea. Yesu ema lemona. Na kama Yesu ndiye ananiombea, In gichula ang'o? wewe utalipa nini? Jothurwa ka ichulo ka lemoni. Hapa wakwetu wanalipa Ok iwuoth maler. Hautembei Onge vizuri. gima dichul. Hakuna kitu na Rama rami chunyi. Wewe kwa moyo Wuoth maler. lazima utembee takatifu Mondo Yesu obed mamor. ili Yesu awe na furaha. Onge misumba moko gombo miyo ruodhe mor. Hakuna mjakazi apendi kupea tajiri wake furaha. Gin ema kwayo negi. Mimi ndio nawaombea. Yaani Yesu pogo lamo na chana. Yesu ametawanyisha maombi. Yesu ba. Amen. Ogolo wang' Nyasaye owerango jopiny to mondo wang' Nyasaye orangne mana jomoyie kuome. Ametoa macho ya Mungu kutazama walimwengu ili atazame waliomwamini. In ma pok owari deko donjo warruok. Wewe ambaye hujaokoka umechelewa, ingia kwa wokovu. We timo nono oko. Donji. Wacha kufanya kazi bure nje, kuja ndani. Donji. Ingia Donjo ndani. warruok. Ingia kwa wokovu. Donji. Ingia. Ka in lembi ok diwinji. Kama maombi yako haitasikika. To Yesu wacho ni aliend Lazaro. Na Yesu anasema nini kwa matanga ya Lazaro? Sama nong'iyo polo ka Mahali alitazama juu kama Okoni wuora. Nasema baba, Ang'eyo ni winja ga. najua wani unanisikiza. Ng'ama iwinjo ga nolemoni. Anayesikizwa huyo anakuombea. Onge wach moa e dho Yesu ma Nyasaye osekadho. Hakuna jambo itokayo kinywani mwa Yesu ambaye Mungu amepita. To ka Yesu lemoni. Na kama Yesu amekuombea, si wewe ni mtu wa Lich dhamana. ma we ketho nengono gi gik pinyni. Wewe ni mtu wa dhamana, acha kuharibu hiyo gharama na mambo za We ulimwengu. ketho nengo gi gik piny. Wacha kuharibu hiyo gharama na watu wa ulimwengu. Yesu oseng'awi to in ilor piny. Yesu amekuweka juu na unashuka. Oseketi bedo ng'ama polo geno. Amekuweka ukawa mtu wa dhamana In mbinguni. ilokori ng'ama piny ema geno. Na wewe unakuwa mtu mwenye ulimwengu unayedhamini. Ka ji to gombo mana gima ting' gi malo. Kama watu naye wanatamani wa kuwainua. To warruok osebiro. Na wokovu naye imekuja Mar chuny. ya moyo. Ma ok odewo klas ng'ato. Yeye haijali darasa la Ma mtu. ok odewo nyuol gi ng'ato. Haijali ukoo. Ma ok odewo nying marach momiyi. Haijali jina ambayo uliyopewa. Kata iluongi mana ni omwana. Hata kama unaitwa mwana, Kata iluongi ni diel. hata kama unaitwa Kata diel, iluongi ni rombo. hata kama unaitwa kondoo, Warruok osebiro. lakini wokovu imekuja. Apake. Haleluya. Mondo otimi ng'ato. Ili kufanye mtu Ruoth aselemo negi. mfalme waombea, sio ulimwengu. Namba one olemo ok piny aeto chako wacho ni mondo rita. Nambari ya kwanza ajaombea ulimwengu, akasema munitunze. Rit gimomiyo iriti. Tunza jambo inafanya utunze. Rit gimomiyo iriti. Linda ile jambo inafanya na wewe ulinde. Gima miyo tuoche biro to kale gi chien riti. Sababu inafanya magonjwa inakuja na inakupita. Gima miyo ajali biro to ikadho riti. Sababu inafanya ajali inakuja na unakwepa. Gima miyo kech biro to ok kayi riti. Inafanya njaa inakuja na ikuumi. Jomoko kech ema nonego neg. Wengine njaa ilifaa kuwauma, kuwaua. Kane warruok odonjo. Lakini kama wokovu ilipoingia, Nyasaye ma Zaburi koro wang'amo dhowa to pong'o gi chiemo. Mungu ambaye Zaburi anasema tumepanua midomo anajaza na Jal chakula. mapidho nyithi agege pi. Ai, huyo anayetunza ndege jangwani. Dayato nong'eche e bungu. Ah, huyo anatunza nyati nyumbani. Keti e dhogi. Ameweka kitu mkononi Rit gima kinywani mwako. iriti. Linda kinachofanya unalindwa. Kiketho Ukiharibu nogol joritne. atatoa walinzi wake. Erokamano. Jo Kenya nyocha oywak. Wakenya wakalia, Matiang'i nyocha oywak. Matiang'i akalia, Uhuru noywak nyaka Raila. Uhuru akalia hadi Raila Komagi jorit. waliponyang'anywa walinzi. In ema ibiro bet jachir komayi arita. Wewe ndio utakuwa mjasiri ukinyang'anywa ulinzi Ne gima tow mar piny ka. kwa yale yanaoza ya ulimwengu, Obed chia mar mon kalo. hata kama ni ya binadamu Obed ya chia wake mar chwo inapita, kalo. hata kama ni ya wanaume Obed inapita, mwandu mokel marach okalo. hata kama ni mali imeletwa vibaya, Obed lope madongo orumo. hadi ni mashamba Moche mag piny dhi. raha ya ulimwengu inaenda, Biro biro miyo mayi jarito. itafanya unyang'anywe mlinzi. Ineno? Waona Nyithind piny watoto wa ulimwengu huu manyoloso sola gi simbe mihaya mag loan. waliotengeneza sola na masimu, Kompyuta ging'weyi ma kata otieno. kompyuta yao inawanusa hata kama ni Gichulo usiku. to giseduoki kong'adi to gisewacho. Ukilipa wamejibu, wakikata wanasema Ina ine wang'gi kama. uko tu kwa macho yao. Apako Yesu. Tupani polo ritowa machal nade? Nadhani mbingu inatulinda kiasi gani? Sama ineno ng'ato otho badi. Wakati naona mtu amekufa Tokno kando ne yako, mari in emikia. hiyo kifo ilikuwa yako wewe ndio To ujue. muma emochopo. Lakini agano linafika Ni nachiwo jo-Misri mondo awayi. kuwa nilipenda watu wa Misri Gino nikukomboa. samoro ne mari. Hiyo pengine ilikuwa To yako, nikech alamo Yesu ng'at miwinjo. pengine sababu ya maombi ya Yesu inasikizwa. Chor dichiel tidhi e 15. Songa uende 15 Kama onuoyo wachno. mali amerudia hiyo jambo. Owacho, kendo maga duto magi, Ehe. kendo magi maga. Maga duto magi. To magi maga. Zangu zote ni zako na zako ni zangu. Chieng' ma iniwe bedo mar Yesu, niwe bedo nyaka mar Nyasaye. Wakati utaacha kuwa wa Yesu, utaacha kuwa wa Mungu pia. Kik ipar ni kiweri gi Yesu to didong' mar Nyasaye. Usidhani ukiachana na Yesu utabaki kuwa wa Mungu. Ing'e ni jachien wuondo ga ji ni an ahero Nyasaye wada. Oh, shetani anadanganya watu, mimi napenda Mungu. Kiseweri gi Yesu, ok Ukishaachana in na nyaka Yesu, mar Nyasaye. ah, wewe sio wa Mungu. Be onge yo mibedogo mar Nyasaye ka Yesu ok nie chunyi. Hakuna njia utakuwa wa Mungu kama Yesu hayuko ndani yako. Onge. Haleluya. Tibet mar Nyasaye, Nyasaye igolo kanye? Utakuwa wa Mungu, Mungu Ka umemtoa wach wapi? onge igole kanye? Kama wokovu hakuna umemtoa. Nene yude ei Yesu. Na yeye anapatikana ndani ya Jomoneno Yesu. oseneno wuora. Aliyemuona muona Jomoneno baba. wuora boseneno. Aliyeona baba wakamuona. Apako Yesu. Amen. 15. 15. Owacho, ok akwayo ni igolgi e piny. Onuoyo. Ing'e ni gima Yesu lamo to wachi to chako wuo to duogie. Amerudia. Unajua chenye Yesu aombe na nene na tena arudie. We apar ni go gi wach moro e Muma. Wacha nikumbushe jambo kwa gano. Yesu jawuoyo ni adier adier awachoni. Yesu huwa anasema ukweli ukweli nawaambia. Gimomiyo otaja adier nyadiriyo. Sababu gani anataja ukweli mara mbili? Adier en kaka tol. E, ukweli ni kama Kaka kamba waya. ama waya, En ratwechi. ni ya kitu ya kufunga Ma Yesu tiyogo wachno mondo kik ikete kiawa. yenye Yesu anafunga nayo neno, usiweke tashwishi. Adier adier awachoni. Kweli hakika nawaambia. Koro odok onuoyo wachno e it Nyasaye. Sasa anarudi, anarudia hiyo jambo kwa masikio ya Mungu. Chunye neno ni Nyasaye onego owinj gino. Moyo wake inaishi Mungu, anastahili kusikia hiyo jambo asikie Nyasaye chako timo. na amjibu, nimeanza kufanya. Amen. Amen. Som. Soma. To ni iritgi kuom ng'ama rachno. Koro ng'ama obiro mabuogino in gi gima riti. Sasa huyo anayekuja na kushtua Ng'ama kwa kitu ya rach. kuitunza kwako, huyo mbaya. Gike koro korach gike to ber. Sasa kama yeye ni mbaya, zake ni nzuri. Ka ng'ato rach gige ber. Kama mtu ni mbaya, zake ni nzuri. Ang'o midondri gi gige to kwete kwede no rach. Na mbona unafadhaishwa na mambo Ng'ato zake ka rach unasema rach ni gi mbaya. gige te. Mtu kama ni mbaya ni mbaya na vitu zake. Satan rach gi gige te. Shetani ni mbaya na vitu zake. Satan rach gi gige te. Shetani ni mbaya na Ritgi vitu kuom zake. ng'ama rachno. Wangoje kwa huyu. Be ng'ad lweti kuom gi Satan. Sasa wewe pia kata mkono. Gol paroni kuom gi Satan. Toa wazo lako kwa vitu Gol vya shetani. chunyi kuom gi Toa Satan. moyo wako kwa vitu vya shetani. Mondo idong' kama imiyogo polo mor. Ili ubaki bali unapea mbingu furaha. 20. 20. Ok akwa ni jogi kende, to akwayo bende ni jogo moyie kuoma nikech wachgi. Tiende jok mane ikwayo negi Wale wana walioombewa ne gidhi timo neno. Walikuwa wanaenda kutoa ushuhuda. Neno miyo ji yie Yesu. Ushuhuda inafanya watu Ne wanakubali. gidhi Yesu. puonjo. Walikuwa wanaenda kufundisha. Puonjo miyo ji yie Yesu. Mafundisho inafanya watu Jomoko ne wanakubali dhi Yesu. yalo. Wengine walienda kuhubiri. Yalo miyo ji yie Yesu. Kuhubiri inafanya watu To nyaka wanakubali Yesu. ng'ama oyie kawuono Na hata mwenye amekubali leo, be wach choriwo. hiyo neno Mondo ok imemwonyesha. jogi kende ji 12 gi. Kasema warudi peke yao. Joma biro yie ka giwuoyo kuoma. Watakaoamini wakinena juu yangu. Emomiyo lok chunyi irwak Yesu ka Ruoth Tosa, badilisha moyo wako umkaribishe Yesu kama mfalme. mondo iyud chiel. Ili upate Jarit ua mok nindi, mwenye alali, ng'ama ok cham asoya, mwenye akuli, ng'ama ok sem, mwenye ate ok aongeleshwe. odhi weri gi ng'ato, Hawezi ambiwa achana na fulani. ok okaw hongo, Hawezi chukua ok hongo. onyal weyi idhi e tho mok mari. Hawezi enda uende kwa kifo sio chako. Erokamano jang'wono. Sama jo-Israel kadho nam, Wakati Waisraeli wanavuka mto, jo-Misri koneno yo to koni tho, wan be waring wadhi wakal. Wamisri walipoona njia wakasema nasi tunaenda Ne giwe ni kuvuka. thuolono margi. Walikuwa nadhani hiyo nafasi ni yao. Mit ne gichopo e pi. Walipofika katikati ya bahari, Oritgi ma gidonjo ma jogi mani chien be odonjo. walingojwa mpaka watu wote wakaingia, alafu ikafungwa, Ma githo. wakakufa wote. Ng'ama ok oyie ok gino nyal tony. Asiyeamini hawezi Tony akaepuka. en mar jomoyie. Kuepuka ni kwa wale wanaoamini. Chieng' ma iniwuog e ng'wono, Wakati utatoka kwa neema, ng'e ni idong' e pap. utabaki kwa kiwanja. Chieng'no niluong Nyasaye niwinj kobor. Hiyo utaita Mungu, utasikia kwa Ndalo mbali. moro Daudi openje ni tichung' mabor na Wakati mwingine Daudi akamuuliza, umesimama mbali aje na wakati wangu wa dhiki? Adwaro kamoro e 91. Taka mahali kwa 91 Oh, mar Zaburi. ya Zaburi. Be awinjo awinja Na ka sisi wabiro wuoth duong' e kanyo. tutaishi, tutapea Mungu tukufu na mahala pale. Oh. Kichako nago e matindo 11 to thur wach ni e 14. Ukianza Luka kwa machon. 11 lakini kini cha neno iko kwa 14 tafsiri ya kale. Owacho niya, Yes. nimar nomi jomalaika mage chik kuomi mondo giriti e yoreni duto. Giniting'i e lwetgi, 14 to wabiro somo e loko manyien. giniting'i e lwetgi, Giniting'i e lwetgi. kik ichwany tiendi e kidi. Gino ok mbaka. Hiyo sio gunzo. Nyasaye oting'o jomowar. Malaika oting'o jomowar. Malaika kabeba walokole. Koro we wuotho gi chich. Wacha kutembea na tashwishi. Gimirangi. Chenye inastahili utazame. Jomoko minyalo luong na twech. Wale wanaoitwa atwech. Mana en gi kiyo maduong'. Ako na mira kubwa. Mon mochode nigo. Wanawake kahaba wako nayo. Ochako rangore kapok oketo nanga moro amora e dende. Anaanza kujitazama kabla aweke nguo Kowinjo kwake, moye. akipaka mafuta. Amin. Amen. Moro amora moketo e dende to orango. Kila yeyote ameweka kwa mwili anatazama, Nyaka ang' otiek rwakruok morang. lazima mpaka atakapomaliza Ma wiye wil kowuok e ot openjo ng'ato ni be lawno obedo maber kuoma. mpaka saa alishajitazama, aulize hii nguo iko nzuri nami, Gima dwa ni rangi. chenye nataka utazame Kaka warruok obet kuomi. jinsi wokovu iko ndani yako. En emomiyo wechegi chopo kare. Hiyo ninafanya haya yanatimia, Wechegi ok chop kare oko mar warruok. haya yatimii nje ya wokovu, To gichopo kare ei bali yanatimia ndani ya wokovu. Owacho, Wacho. ninyon sibuor gi u, Number 1. Mara ya kwanza Ing'e ni kiwuoyo sibuor tiwuoyo kuom jochiende mager minyalo romogo to chikore achika kuno. Wakinena juu ya simba wanaongea juu ya mashetani makali. Thurwa ka nitie juok miluongo ni ndagla. Hapa kwetu kuna urogi aina hiyo. En ok otuo ng'ato ndalo ariyo, en hapo na hapo. Yeye hiyo dawa ukiwekewa hautakufa, hautakufa kwa masiku, ni hiyo tu. Hawi ma kochuo ng'ato to ywayo mondi. Hiyo ingine ndio inafanya mtu anavutwa na ugonjwa. Apako Yesu. Amen. Sibuoche. Simba Ng'ama simba ochikore kuome odong' aliyerukiwa na simba atabaki, ne nyon. utakanyaga. Ninyon nyathi sibuor gi thuol e bwo tiendi. Thuol ochung' ne gik bende mikale yo to tielo bukore abuka. Nyoka imesimamia vitu ya kuvuka kwa barabara na mguu Magi inaanza, nyoka. hayo utakanyaga. In gi ng'ama opedho lam kama iwuothe. Kuna mwenye ametandaza lami mali unatembea. Nimar oseketore mondo ohera. Hallelujah. Emomiyo anagole e chandruok. Glory. Anating'e malo nimar oseng'eyo nyinga. Kamano. E loko manyien. Luko manyien 14. 14. Nyasaye owacho niya, Aha. anawar joma ohera, Koro bang' rito warruok, warruok namba 2 nitie. Sasa baada ya kulinda wokovu, wokovu nambari ya pili iko. En miwarogo mana joma ohere. Yeye hiyo ni ya kuokoa Herano wanayependa. ema loko machon oluongo ni oseketore Hiyo upendo ndio agano ya kale nasema ashajiweka mondo ong'eya. ili anitambue mimi. Tiende ni ka Nyasaye oyuda yuda ng'ama oramo ni iwuotho gi wach ma kata ji wilo to ok owil. Inamaanisha Mungu akipata aliyesema anatembea na neno, hata kama mtu badilisha hawezi badilisha. Gimoro amora odwa ni owari e gino. Kila chochote kikuja atataka mkombozi wako yuko. Ayubu ndalo moro wacho ni ang'eyo ka jawarna onge. Ayamba Ayubu akasema wakati mwingine najua mkombozi wangu yu En hai. ema nowinjo rem to jawarne to ong'e ka ngima. Yeye ndiye alikuwa anasikia uchungu, bali mkombozi wake alikuwa Ng'ama owara anasikia. waratego. Aliyetukomboa ni mwenye nguvu, An aware. nitamkomboa. Kanyuol orito nabiro nenie. Kama wakuu wamesema watakuona, Kono ni chung' kari michung'eno kik ikethi. waambie simama hapo mahali pako, utaona. Ang'o momiyo obiro neni? Sababu ni gani atakuona? An aware. Mimi nitamkomboa. Haleluya. Mondo ne Yesu. Amen. Koro mano we wuotho kirango gik ma ji timo mondo idhiye. Sasa wacha Rang kutembea. gima Muma dwaro mondo idagie. Tazama yenye Biblia inataka uishi ndani ya Dagi Biblia. wach Nyasaye. Ishi ndani ya neno la Kata Mungu. churi wilo we wilo. Hata mume Kata anabadilisha, chiegi wilo we wilo. hata mke anabadilisha, wacha. Nyithindo temo ka gima Hata rach. kama watoto wamekwepa, Ne Nyasaye nigi mbede ok ginidhi. Mungu wako na mkono wataenda. Orito mana wach moa e dhogi. Analinda To neno iwuoyo kutoka kong'eyo ni kinywani. domakgi. Haleluya. Apake. Hallelujah. Iwuoyo kong'eyo ni king'eyo ni lwete boyo. Ah, jua ukinena Lwete boyo to ok ojakuo. Okwanyo Simon ka nimo. Akachukua Simoni kama anazama. Ne. To gik machal gi wach Nyasaye to ok Nyasaye to ng'ato nimo anima to un kode. Na vitu ambavyo zinafanana na neno la Mungu, mtu anazama na mko naye. Wach moro nolitna kamoro to gima nanyalo timo ne. Jambo lingine ilikuwa chungu kwangu mahali, lakini ya kutenda nilishindwa. Mama moro tuo ywayo monego. Mama mwingine akawa mgonjwa akafa. Noloko wach kaka nyamera loko na wach. Alikuwa na tafsiri jinsi, Ni to gore piny pungulu. akaanguka tu hivyo. To gino dhi olosore alosa tuo ma bang' ndalo moko to gike. Itime ne. Hiyo kitu ikageuka kifo. Ni gini nochake kuti. Haleluya. Ng'ama niwuoyo kuome manyap no ne ng'a? Mwenye alikuwa anaongea kwake dhaifu, Ma wes la mako ng'ama wuoyo kuome to dhigo mana chuth. ambaye shetani anachukua na anaenda nayo kabisa. Jachien ok otero gi ng'wech. Shetani Ochamo mos, akampeleka mos, mbio, mos, alikula mos. pole pole 2 years. miaka Nikore mingi, kodhi. ni akakufa. Nyasachwa ok chal kamano. Mungu wetu si kama huyo. Okoni anagole. Kasema Anarese. nitamrehemu, Anaware. nitamkomboa, Ritgi e lwet ng'ama rach. nitawalinda kwa Nyasache mkono. adiera ok chal kamano. Mungu wa ukweli si huyo, Rite obiro riti. atakulinda, Obiro riti. atakulinda, Rite. atakulinda, atakulinda. Rite. Obiro riti. Mlinde, mtunzi atakulinda. Rite. Ng'ama chiko malaika oting'o wa lwetwa. Anayeelekeza malaika katubeba. Donge dopur lwet jaketho. Yeye ndiye anaweza amua. Ng'ama luongo Lazaro ka jachien ochuno gi tho to amina. Anayeita Lazaro kama shetani amemlazimisha na kifo. Duto ma jachien chunogo joma ler. Yesu nogolo jowadwa. Nani analazimisha walokole? Mtu mtakatifu atatutoa. Yesu nogolowa. Yesu atatutoa. Tuoche ma jachien kelo mondo biwa e nindo. Magonjwa ameshetani Yesu nogolowa. yeye atatutoa. Nogolo. Atatutoa. In rama rama. Ole kwa milia tu. Nogolowa. Yeye atatutoa. Ok nowewa. Hatatuacha. Okoni ok nawewu kendo. Amesema sitauacha kama wa Weche maonge gi ng'ama nyalo lawo kode thieth. Yatima ndiye hakuna mwenye atamkimbiza kwa madaktari. Richo onge ng'ama dichulne gharama. Yatima ndiye hana wa kumlipia Richo gharama. dong' imanyogo sirikal. Yatima wanamtafuta serikali. Maber. Sisi tuko na mrembo Moloyo gik ma wang' neno. zaidi ya macho inatazama. Rit Yesu ka Tunza Yesu wa Yuda, wach mar warruok. tunza neno la wokovu Kapok odonjoni. kabla haijakuingilia. Jatich Nyasaye. Tunza neno la Mungu, Nawinjo ka wach ni ruoth. inaishi neno lako, inakuingia Atim mali. nang'o mondo abed ng'ama owar? Utafanya aje ni Atim mwokoe? nang'o mondo awuoth gi gini? Nitatenda nini? Tembea Be hii mondo ng'adni rieko. wakuja Isaya ukati. wacho ni biuru ira ng'adnu. Isaya akasema kuja niwakatie kauli. Ong'adoni rieko mondo kik ifel. Anakukatia kauli ili usianguke, Ong'adoni rieko mondo kik ifel. anakukatia kauli ili usi... Ong'adoni rieko mondo wiyi kik kuodi. anakukatia kauli usiaibike, Mondo kik loyi. ili usishindwe. Ojing'o bedeni mondo kik ibed manyap. Anaimiza mikono yako Kik usiwe na jomoko udhaifu. kik goyi. Mnayepigana naye Kaka nyoga anyuondi moko war. haina wokoa wasiokoka. Lor muma ng'ama nigi ite osewinjo. Roho rateko funga agano, aliye na sikio amesikia. Warruok Wokovu kodon ikichunguzwa jarite itunze, rit warruok tunza wokovu gi luoro gi kibaji. na uoga na uoga. We yie gimoro geni. Acha kitu isiwe. Kiwe chilo miene iketho ngimani. Ukiacha uchafu inaenda ina, Ichalo ng'ama pudho tekone lokore manyap. ni kama unatoa nguvu yako unakuwa mdhaifu. Warruok nigi nyalo mar timonwa gimoro amora. Wokovu iko na uwezo ya kututendea chochote. Mapok otimore no dhi timore. Ilichotendeka itatendeka. Nyasaye nyalo deko to ok onyal bare. Mungu anaweza chelewa, lakini hata kosa. Omiyo ondike Isaya 16 Ndiposa ikanakiliwa kwa Isaya ni 16 ok ojadeko. kuwa hajachelewa, Ondik noreto timo gik makare. anakimbia kutenda mazuri, Obiro timo. atatenda, Nikech owari. maana mumeokolewa E kuom warruok. kwa wokovu. Priority mokwongo Nyasaye omiyo joma owar. Nafasi ya kwanza walokole wamepewa, Joma owar ema ketho. hao ndio wanaharibu. Warruok to ber. Wokovu ni vyema, Oduong' onego donji. Ni kubwa, inastahili ukiungilia, Ichiw chunyi owar. inatakikana ujipe Onego moyo, ichiw ngimani owar. maisha yako upe, Onego ichiw paroni owar. wazo lako peana. Warruok onego war nyaka pacha. Wokovu inasema Ma iwe pacha plus chunya. wazo langu na moyo wangu, Kiriwo to iyudo is equal to Roho Maler. ukiunganisha unapata Roho Mtakatifu. Jala mabarete jali tunajakonyna jala majiwani wetangi mwenwe jala salam kama usika ubeti awinjo tekoni maduong' manwe mako lweta wasudu kodi ne afwenyo gimomiyo ne wararadi ne afwenyo gimomiyo ne wararotego ne afwenyo gimomiyo ne